mokalo. Mungu wetu ni wa Nyakwaramogi kamora mora mantie ine wangsa chendo kaka wanene okinyi makawuono ndalo 365 mano higa chiele modong kene to jo Kenya dhi e yiero. Kata kamano ng'eto malo Malindi yande ong'ado ni ka ne ber to ne wadhi e yiero odiochieng' makinyi ni Nyakwaramogi Ajwang'. Weche thoth ka maber wabro goye mbaka okinyi makawuono e chenro mar kaka wanene. Ma e chenro kende piny luo mangima gi piny Kenya mangima mabende kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani kaka jago kura. Arwakini machiegni kaka kabora moro ma intiere nyinga en Victor Tino Makajo yie moda kaw thuolo mar wako jowetena ka mabende wabro gogo mbaka ka okinyi makawuono. Yie moda chagi wuod mwalimu yaore kendo machiegni kendo. Yaore kendo erokamano. Ado ka gwelo ni ber. Amedo mana go erokamano warwake e kanyakla mar joka ng'ata achiel. Kae kaka kamwatede weche magero piny kendo madongo piny. Amora ahinya na yudora e kinde joma lich ahinya e governor koni koni bi wuod Komala kendo kocha bi wuod county. Ber ahinya kodi ne kind lichmen erokamano governor oyawore nyebije Mose Nyakwaramogi Ajwang'. erokamano nya Nyakwaramogi Ajwang' amoso kamoro moro ma uchiewe ni oyawore duto wageno ni Nyasaye ubongo nyakalaga jo medo lagu weyo makare weekend nyaka ncha wawere kendo koro sani waromo mondo wang'e to piny chalo nade. Wuod mwalimu wiye wil ni ng'ama lich bende wuotho mana gi joma lich. Otimore nade ma koro yawuot kaunti momo be duto manie set kawuono e chenro ma kawuono ni to kata kamano ochako timore ni yawuot Kabonda dek kendo manie set kawuono Nyakwaramogi Ajwang'. Ana jali bamba oyawore kendo wangwana miel kendo. Oyawore ahinya. Erokamano Mose Nyakwaramogi Ajwang'. Nchan koru kochacha. Okay, ni juchi nitie kagan. Nchan kagan. Koro pod wan kanyakla nikech afwenyo ni kare kagan kuro be wede nitiere mang'eny ahinya. Koro wan gimoro achiel. Erokamano. Amoso Nyakwaramogi kamoro amora ma intie mawinjowa manenowa maluwowa e mbui oyawore makende nikech koro wachako odiochieng' machielo juma machielo bang' kane wararo juma mokalo machiegni. Erokamano ahinya. Nyakwaramogi ok wabi ketho kinde nimar weche thoth kama bende wabro yalo anena. Ikruok ne yiero kochakore odiochieng' ma kawuono ikwano tarik. IEBC bende timo chenro mar bedo kod ikruok ne yiero mabiro manyien. Kata kamano juma mokalo chien doho ma Malindi kokalo kuom jang'ad bura ma iluongo ni Mugure Thande ne ong'ado ni kaber to yiero mar piny Kenya kokwano kalenda maber e higa mar 5 nonego bende kotimore odiochieng' makiny. Mak mana ni ne ong'ado bende ng'eto makamano ne kochakore tok yiero ma timore higa manyien e kako to kweno kaloro koda ng'eto marno biro chakore ayanga. Ma tinde nang'o? Ma e gima oganda jokanyana mosebedo kagoye mbaka gi jo Kenya mangima ne dibe ni nitiere bagni moro e odiochieng' yiero mane katiba mar piny Kenya nodiero. Governor, gini nitie kindwa koro ka. Ng'eto ni tiende nang'o ne ja Kenya mawinjo okinyi makawuono? Erokamano ahinya Victor. Ng'eto ni nigi tiende ariyo. Mokwongo en ni do nyaka ler chik gi kaka chik wacho. Mano itiji do. Tiende ni wajumbe kose tungo chik kata oseloso chik mabende jopiny ogoye kogno kendo ogolo pachgi to do kata bad piny owacho mado bedoga gi ting' mar lero chik ni to chik wacho nang'o. Koro mae emamiyo kinde duto ka weche tek titerie doho mondo mi doho odhi olerane. Nineno ka kinde machien chane okil Willis Otieno ne obuko wachni. Kano obuko wachni to nowacho ni obiro chopie doho mondo mi oyud ni to ere kaka inyalo ler tie wachni. Mi koro doho ne chiwo pache kaluwore gi chik. Ma doho wacho ni chutho
kani luwo chik to no onego bed ni kawuono chieng' wuok tich kata jumani kata dweni mar 8 higa mar 2026 emanyo onego bed ni wabedie gi yiero kaluwore gi kalenda mar yiero kaka osebedo chakre higa mar 2013 mane wabetie gi katiba manyien. To Victor, mano komo kwongo. Mar ariyo, ing'iyo ni do ok chiw achiwa, ok lera chik nekech onego bed ni lero chik. Gilero chik to bang' ka gisewacho ni mae gima owinjore, to ging'iyo ni to paro ma giwacho no be en gima nyalo timore. Gipimo lwasi mar Kenya kaka chalo. Paro nyalo bedo mabeyo lakini ok onyal tiyo kamoro. Iwinjo ka jodongo kone ni pachi no ber lakini kae moko nyal tiyo. Mi do noyudo ka dine waluwo chik to no onego bed ni wadonjie e yiero e dweni. Ibiro ng'iyo ni ndalo osebedo ka sudore ma osebedo ka chamo kinde mag ker kata mag presidents ma wasebedo godo. Kuom ranyisi inyalo paro ni kane 2017 ka doho mamalo manyon tenegi gi jang'ad buche ma osedhi retire Maraga ne ong'ado ni yiero ma 2017 ne ok otimore e yo mowinjore. Mi nwachako kawo ndalo mathoth eka wadok e yiero mar ariyo. Kae to bang'e jatend piny machon Uhuru Kenyatta noduogo yier kaluwore gi IEBC. Kae to bang'e neno ka wachamo chigni ndalo malaro mana dweche moko 4 gi wiye ka jatend piny pok ochamo muma. Mi jomoko ne paro ni Uhuru Kenyatta nonego med ndalo nekech ndalo ne ocham kaluwore gi kinde ma kes cha nodhi ma bang'e wachako watim ang'o. Wachako wadoge e yiero. Makmana ni katiba wacho ni onego bed ni wadhi e yiero bang' higa 5 ka higa 5 kendo onego bed Tuesday mar 2 e jumano. E dwe mar 8. Yes. Tuesday mar 2 tiende ni chieng' tich 2 mar 2 bang' higni 5. Yes. Koro mae nyisi ni king'iyo gima katiba wacho to no onego bed ni jang'ad buche cha okete mane wang'e kama owinjore. Mar 2 nikech ang'e ni penjo mane jong'ad buche gi temo fuono en ni Tuesday mar 2 mar dwe mar higa mar 5 en tarik adi? En tarik adi? To kane wachako kwano higa 5 to higa 5 makoro wawacho ni mano onego bed ni yiero ne gore 2026. Ka ok wang'iyo ni maka kech yudo ka yiero mokalo from 2013 osebedo ka chamo nuse makoro nodhi modonjo mochamo gima koro chalo higa achiel e yiero ni. Mae momiyo koro do ne yudo ni chutho kwa ng'iyo from 2013 to koro 2026 ne mano onego bed ni yiero mar 3 timore. Makmana kaka sewache en ni do ng'iyo ni to paro no be nyalo timore. Emomiyo ineno ka do bende biro gi gimiluongo gi kisungu ni remedies. Ni kong'iyo ka chik kata paro mokelo no samoro nyalo kelo mutni mathoth gachiedh nade e piny to iwacho ni chik ne olos ne dhano ok ni dhano no olos ne chik. Mae emamiyo koro do ne ng'iyo gima Mwalimu biro nyisi ni the court do not act in vain. Tiende ni do ok chiwa ng'eto to ging'iyo bende to chik mochiwe ni sani ko wach ni koro IEBC otim yiero jumani bende IEBC nyalo adier makende ni pok wabedo gi ikruok. Yiero dwaro ikruok kech king'iyo kata mana timeline ma IEBC koro ni godo tinno ka gi spread timeline gini madhi chamo chiegni higa achiel. Ibiro ng'iyo ni ko gik dwe mar 3 dwe mar 2 onego bed ni jogo ma samoro tiye apisi mag piny owacho onego bed ni gwetao. Kae to bang'e gin gi timeline monego bed ni nominations timore. Kae to bang'e gin gi timeline monego bed ni dweche 6 mag campaign jochakore. Mi gigi te dine do wach ni tim gi sani to ok nyalre nikech duol matayo yiero ma Independent Electoral and Boundaries Commission kata IEBC pod ok obedo gi ikruok. To kata mana jochung' gi wegi monego bed ni chung' jo campaign bende pod ok oikore. Samoro kipenjo Mwalimu to bende useikadi
to biro nyisi ni pok giikore kata mana jatend piny useikadi ma jopiny dhi chamo dong pok giikore to samoro kanyo mabire gibiro nyisi ni pok giikore to koro ok kata mana IEBC kende ibiro ng'eyo ni yiero ok en gimitimo gi IEBC kende nitiere tudruok malach mokwongo ting'o nyaka parliament onego bed ni nitiere sama koro wajumbe wuokie makoro giwuokie makoro ji dhie campaign ayanga ji nie papte kiweyo mano nitiere bende tudruok mabede kind migawo mar arita migawo mar obila jogi te mondo mi medni kech yiero en multisectoral okwako jokanyono mang'eny okwako jokanyono mang'eny nitiere stakeholders mang'eny nitiere civil society jopiny giwegi bende oikore be gifil ni giseikore ne yiero to be gisechamo jogi moromo samoro kikele sani tidhi hinyo jopiny nikech dhano wadu bende wacho ni e puothi gimbe mae e samo nego beni koro gipurie koro king'iyo gigi yore mo duto te to do ne yudo ni pod okwaikore koro kata doko ni mae gima chik wacho lakini okonyal tiyo sani mido gi rieko mare kata kizungu wacho ni ni throne wisdom nyo neno ni kata doko ni mae chik ko wacho ni Victor lao mibiro gode kaka wanene sani ni to ke koti mone girwaki lakini se biro ka sabedhi ok dangi do got midhi lok lao miduog ma kaka wanene dhi nyime koro dhiga dhiya gi koti mirwako ni lakini juma manyien ka biro ti lok koti atieko wacho akeni ni koro nikech ma ok en nanga mana gomo na rwaka wuono ero kamano doho gi rieko mare nong'ado wach kaka nong'ado ni tiende nang'o ne japiny wan ok wano kinde ka lakini watemo ng'iye kaloro koda weche manitiere e nyim oganda wuod mwalimu nitiere weche ma doho timo kaka en gweth maduong' e gima doho timo ni achiel gik ma gavana osewacho ni kare te koro waya ng'iye niya ni gin tiende nang'o ne japiny mondo japiny ong'e ni koro wadhi kanye mokwongo pend chik osekethi yiero no pend chik mar article 142 gi article 136 okethi nikech siesi no benwa dhi yiero kiny piny ma Kenya ka to koto wacho niya yes no benwa dhi yiero kiny but koro kwanyal dhi yiero kiny koro wakite kano dhi e yiero 2027 to kod yiero 2027 piny modongo en niya be mae pod siro constitution koso ma oketho chik wache ni oketho chik en mani koto temo no chiwo ng'owa grace but adier mar wach en ni kot onge teko mar miyowa tarik mar yiero suspending constitution onge gi teko no gi en mana organization achiel e Kenya ka mani gi teko mar suspend the constitution iluongo ni military kata parliament ok nyal suspend constitution to military ko kaw gicha gi thuon to ikone koro chik suspended koro rule by decree so wantiere gimino ni kuog magi kizungu kijeluo pa no luonge ni chiedh nade kara kuog magi koro wantiere kuog magi e wachika to gumo kuog magi betie en nikech wachni ok en mana e yiero ma 2027 wachni penjo niya ni ker onego bed ni otiyo chakre tarik adi to tieko tarik adi wanwange ni higni 5 onge gima chalo kamano chik mano onge chik adwa somo ni kizungu abro loke article 136(2) of the constitution ma Kenya wacho niya ni yiero mar ker ibiro tim e odiechieng' machal gi ma itime yiero mar member of parliament bungi mabiro bedo second Tuesday in August in every 5th year mano article 136(2) then okoni in the circumstances contemplated in article 146 kidhi article 146 no to biro ng'isi triggers manyalo kelo election to mondo ker otiek mondo ker otiek tamne chik ni wacho niya ni ker manyien biro donjo ka ker masani biro wuok ka ker manyien okawo muma ok wacho ni en tarik kadi until the next president is sworn in to office. Yes. Not until an election is held. Koro wachako kweno karango gima wacho en niya ni onge kalenda ma Kenya kata mar
mar time mosiemo ni ker ibiro yier chieng' machal kama to chieng'no ema tende rume we amiyi mfano kineno yiero ma Amerka nyaka gitim yiero bang' higni 4 Yes. ok e higa mar 4 bang' higni 4 Bang' higni 4. okay Yes. it's clear president nyaka bed sworn in January 20th mar the succeeding Higa year maloko. mangiso ni from the time my election otim in November nyaka higa manyien iluongo ni lame duck period mangiso ni president ok nya timo ok nya yiero chief justice ok nya yiero constitutional officers ok nya yiero kata jatend Which are police transition period moro. en transition period Yes. koro Kenya onge gino Okay. koro gimomin ne japiny niya wachomo referendum it could sound weird but we are pimni kaka wachomo referendum Pimna nena Brian. king'iyo wach mar the term of the president en achiel kuom gik moko apar under article 255 ma constitution neno niya ni nyaka wadog ir jopiny mondo wapenj sani wapenjo niya ni term mar president en ang'o En ang'o? e constitution cha term mar president onge ekani miya kanyo onge it is not there owach mana niya ni yiero mar ker nyaka tim e higa mar abich Mar abich. ok bang' higa mar abich kendo dholuto ber moyo kizungu Yes. nikech jogi thagre kizungu kayiem e higa mar abich mangiso ni ka higa mar abich nochakre nyoro to the 1st August the second Tich ariyo Tuesday, mar ariyo. en kiny Mar dwe mar 8 Ei e higa mar 5. e higa E higa mar 5. ing'e gimomiyo dholuo ler kabisa Yes. ni wan gi gine komo mar higa kaso wan gi komo mar opon okamano Yes. koro wang'eyo ni komo mar higa en mane to opon en mane in fact opon ema ni higa e ang'owa e E higa higa. koro kamano aka dwa ng'iye e wach chikni Chike mar yiero ni. okay koro constitution ok onyisowa ni kalenda kidhi e kalenda ni e wall e korot kacha tisiemo onge kama president chai kumurume e date but nitiere circumstance lu aluora ma president save ni chieng' mokawo muma e chieng' mochake to chieng' motieke en chieng' ma ng'ato nono ochamo muma Chamo no muma. to chik bende ng'iyo ni nitiere situations manyalo miyo president serve beyond his term achiel kuom gi en ni kwan e lweny mano nyiso ni term of the president is not clear the constitution koro nyaka wadog e referendum nikech wan ka wanyalo bed ni wawinjore but jomoko nyalo bed wacho ni en higa mar abich jomoko wacho ni en bang' higa mar abich to constitution ok owacho gini to referendum no gine constitution article 255 omiyowa katiba omiyowa ni article 255 nyaka kidwa yiero term mar the president dog ir jopiny mondo ipenjgi ni to dwer ni president oserve higni adi higni abich koso higni 4 gi nus Itemo wacho ni mae fuok kata Maduong' maduong' kabisa. mane joma ne ondiko katiba ni. maduong' kabisa Okil Kamalo Kotienda Molo gene Yes. mano midwa wach mar katiba ne Nzaba Yes. Kitonga gene gi joma moko. Ne orem ng'iyo gini matut. nen mana kizungu iluongo ni preposition in Okay. and after Nikech giwacho ni katiba mar piny en gima dongo. yes En gima inyalo ng'i kama rem nitie ting'iyo kaluwore koda chal mar piny. Kuom ranyisi ma koro wach mantie to ma ok en hango yalo bura ma tarik yie mar yiero. Anyalo paro chien kocha nitie joma moko mabe ne chwalo ng'urgi e doho. correct Yes. koro nyaka wadhi e referendum VOJ to referendum ni the earliest monya timore en August 2027 mangiso ni wayiero to referendum be wago penjo ne kanyo nikech president kochako serve from 2027 September kanyo wawach ni ji dhi Supreme Court obobedo ko serve term machal nade it's still an illegal term bedo ni decision is suspended nyaka wawinjre ka jopiny Okay. ni president modonjo oserve nyaka tich adi nikech koro Ruto koduogo e telo to dwa serve nyaka 2032 koso 2031 ingeni mano penjo manyaka wapenjre nikech kwa wewe ni oni court no wacho ni wauma to president wacho ni term narumo 2032 Dogi gini nyalo bedo appealed. yes nyalo bedo appeal but appeal no dhidhi nyaka malo to gima ber gi katiba wani ok omiyo court nafas mar wacho wach yiero e yor tarik onge kamoro e constitution e katiba wa momiyo court teko mar wacho ni yieruru kiny onyalo mana interpret onyalo wacho ni kanyo nonego bed ni time kama but ok onyal enforce koro jok ma nyaka winjre kendo
nikech nitie fuok nitiere lal mar wach nitie lakuna e law ma nyaka koro kawwa materwa mwapenjra ka jo Kenya ni wamiyo president higni 5 koso higni 4.5 nikech Uhuru 2017 osavi higa 4.5 Uhuru 2017 2021 osav kendo higni 4.5 mono beni yiero notimo 2021 ng'ama nochwanyowa CSE en Uhuru nikech ng'e samoro nikech nong'eyo ni yiero no beni timo 2021 but nochoro motimo yiero 2022 en kama mistake nochakore nikech Ruto koro yudre gini kikwano CSE gi Ruto ni en sawa nyaka 2027 CSE en sawa penjo en mana kar ng'awa kar Uhuru ka nikech dwa timo yiero 2021 de koro sani dwa timo yiero kama wuod mwalimu te neno kaka en pok kwanye mondo okony ding japiny o understand lakuna mantiere ni biro nekech sama nwandiko katiba ni nwandike gi chuny maler koro ntiere gik moko mane wago gi wiwa to waparo ni dhi timore kamano achiel kuom gima wago gi wiwa en ni ne wago gi wiwa ni yiero nego be ni timore bang' higa 5 ka higa 5 mak mana ni doho okodhi katiba no okodhi ondiko ni nyako timre bang' higa 5 ka higa 5 koro mae mineno nafas jadi dong'e achiel kuom gima ineno wuod mwalimu kelo kendo en niya kaka katiba wache ni ker manyien kao muma kata we telo ka ker machon cha otimo ang'o ker machon weyo telo ka ker manyien odonjie telo until the next president is sworn in gima ne miyo katiba ndiko ma kata katiba keto mai kata jogo mane ndiko katiba en nikech mondo mi jopiny owinje en ni king'iyo samoro otim yiero kaka otime cha ng'ato dhi e doho kaka en kitwa mar dhi e doho kaeto ka ng'ato dhi e doho thuolo ni waonge piny ok ni wadong' ni jatend piny onge nikech ponono piny Kenya odhi e lweny gi piny moro e thuolo mane ker moro pok ochamo mumani koro katiba ne temo protect mondo kik wabed gi fuok ma ng'ato nyalo nyiedhore ni akoro ane jatend piny kata ng'at manyalo chiwo direction ne piny seche go bedo ma onge kaeto nong'iyo ni mondo gap moro kik bedi mondo kik fuok moro bedie nyaka jatend piny manyien cham muma koro chieng' mochamie muma cha ema jatend piny mane nitiere cha onge tiende niya kane bed ni piny tek kech ing'eyo ni nitiere circumstances kata gik moko manyalo miyo yiero deko achiel kuomgi en ni achiel kuom presidential candidate no oleng'o lewe koro koleng'o lewe kinde campaign no to nitiere kaka chik wacho ni yiero inyalo tim nade inyalo chor kaeto thuolo ma bende ji dhigo the Supreme Court cha dhano dhi to okoyudo ng'at motimo ang'o okoyudo ng'at ma olocho Victor 2017 gima ji pod ok openjore ni dine Supreme Court kech ing'eyo ni 2017 ka jakom odhi e doho mokwongo Maraga gino gwetho oko mar ariyo kendo gichak gidokie doho dine chak gweth macha bende oko doho chak wanyu chak udogi e yiero tiende mano kendo dweche adek mochako med kendo mbele kendo gichak gidhi nikech katiba okwach ni doho maduong' nyalo mana gwetho yiero mar president nyadiriyo ginyalo gwetho oko kata nyadipar kokele nyimgi to giyudo ni rach gigwetho oko ndale mamedo dhi nyalo dhi kata nyaka higa rum ka uonge president koro magi circumstance ma jondik katiba ni ne neno gi pach gi e seche ka nikech nondike gi chuny maler ne gi chuny maler moro ariyo chik en gima dongo chik chalo piny tiende niya kane indiko chik ni ng'at marafuok ok oyiene mondo mi omud nyoyo to kinyoyudo ka fuoke otegno mi dhi yudo ka omudo nyoyo samoro nyono moko tere e doho ni kawuono rafuok omedo nyoyo koro waket nyoyo bed mabed otegno kik chwak ahinya keto mbo nikik mogany samoro rafuok machielo ni ema nyo fuoke otegno to jal machielo cha to fuoke otimo ang'o fuoke pod yom kata fuoke hinye koro kiny kung'iyo nikech nundike gi rafuok machielo cha rafuok cha koro onge koro chik gi piny en gima dongo kaka piny dongo kaka chik dongo rafuok oleo kawuono wan gi fuok e katiba gi ranyisi mar rafuok mamodo nyoyo erokamano Ken
inene nade tiende nang'o ne japiny. Of course jowetewa osewacho ni chicken gi madongo ne ok wang'eyo ni ne wanyalo yudore kama wantie ni. To koro to ne ondik katiba ne gi chuny maler ni gik moko ne dhi donjo mana kare e yo mowinjore. Apani ne wang'eyo nikech gini Kenya nitiere kod ji mariek ahinya. Kigara joma nondiko katiba ni bang' kane osendiki e thuolono duto chakre higa mag 2010 mane opuodhi katiba ni nyaka sani mago higni maromo 16 kadhi gi mbele. Koro nyisi ni osebed kikoro gima nyalo timore mbele to mak mana ni wasebedo gi galruok mang'eny ahinya kaka jo Kenya, kaka joma nie lemo mag telo, joma nitie sekta mar weche mag chike. Galruok osebedo nikech thothgi gigi ithoro chich kodgi tiparo ni samoro ikawa tiketo bathe ni ma ok apani nyalo timore. Nikech king'iyo wach mar ywaruok e tarik mar yiero ni inyalo paro ka higa mag 2012 nwabedo gi tulo mar paro kidruok mar paro e katiba ma bende ni penyo ni to koro onego bed ni timo yiero higa mag 2012 dwe mar 8 koso ni time karang'o. Magi koneno ka doho nochiwo thuolo ne jood bura mondo mi gichwal thuolo margi mondo romi higni 5 koro notim yiero dwe mar 3 mag 2013. Mano nyiso ni ne waseneno ni kare nitiere nyawo moro mantiere manyaka to ng'ika kinyalo ket katiba e tim. Thoth jo Kenya ohero rito daka mogik ni waneye gi wang'wa. Bang' yiero no nowinjore bed ni koro ji chako go mbaka mapiyo ahinya ni gini kaka wanene ni onyalo biro nyuolo gimachielo mbele. To ne ichako go okang' mar ni to en ang'o minyalo tim mondo mi ng'e ni to chik ni hie owacho nang'o to onego bed ni koro chakre kama ne wabede gi midhiero mar kaka ne idonje yiero mokalo yiero mag 2012 no mano notim e 2013 ne ji chako wuotho nade. Tineno ka digni gi galruok mobedo e thuolo no duto emomiyo neno ka jo Kenya moko wuok oko kendo dhi e doho mar penjo ni to en hie tarik adi mowinjore bed ni time yiero. Ja Kenya Khalef Khalifa to kod jago machielo iluongo ni Dr. Wiso donge kane giwuok ma gidhi e doho ne ging'eyo ni fuok nitie to fuogni ok ni gin kendgi mane ginene. Ji mantiere kod lony gi rieko e weche mag katiba nosebedo ka nene chon. Kiwinjo okil Willis Otieno gene mag duond bura mar Safina gilange osebedo kaluorore e Kenya maka gi kacha ka wacho ni tarik mar yiero ni nitiere ka kwano kikore kwano ok donji e iye. To samoro gin gik midino ne gi it nikech kaluore kod kit siasa migoyo e pachoka. To gikone iyudo ka koro wachopo kama koro wachopo madoho ma Malindi ne gole ng'eto makama. To king'iyo bang' ng'eto manogol kod doho ma Malindi tineno ka jakom mar LSK Charles Tajama okwedo ng'eto no kowacho ni oko luore gi hie gima katiba wacho. Kiwinjo kendo kinde mamoko kamoting'o okil Peter Wanyama gini bende oloso kawacho ni ok wapar ni katiba ochiwo thuolo mar ni mondo mi gik matin machalo kwano minyalo go achiel kimedo 2 achiel to bedo 2 gi ni pod inyalo loke matut ahinya kod korka weche mag chike. Koro magi gino kinde madongo ma bende oseke gi gima doho golo cha nyisi ni wantiere e lweny moro mar chik. Koro kanye ma koro tero gima neno ka Odhiambo Otieno wuod Mwalimu wacho cha ni kare ka koro tek kamano to koro japiny koro ogol duonde mondo mi tere e ombulu mar paro mondo ji ong'adi e dichiel ni koro ma e yo ma ji dhi luwo. Nikech katiba kinyalo paro Mosendo Raila Odinga ne wacho ni katiba marwa nitiere gi onudni e yo mayom inyalo winye kidwoke koni winye kidwoke koni matiende ya inyalo wuotho kuome tilose kaka medo dhi med roch mondo bedie mano ma bende nyalo tayo piny e yo makare. Nikech gikone tarik mar yiero ne nyalo biro bedo gimachielo marach kata mana kinde mabiro nyime. Nyalo chopo kama koro ji nyalo yware wach yiero ni ma jomoko nyaka kata mana chako gwere ngum e kinde mabiro. Koro aparo ni kwa weyo digni kendo wang'iyo ni tena ang'o minyalo tim nikech thothne iyudo ka digni gi thoro bedo kata kiwe tarik mar yiero ni inyalo paro ka od bura oseywaruok go ka higni te mondo mi ochuogi e chik matayo kaka owinjore bed ni itimo chenro mar kawo pach jopiny. Yes, public participation. Higni te koro kadha nyaka wuono ni
chik moriere mar kaka kawo pach jopiny pod onge. Inyalo paro ng'eni wach machielo mwadhi lose en wach mar chike matayo chenro mag campaign, budget mar campaign. Tinyalo ng'iyo ni kata mana kane od bura kinde mokalo ne osimo taya ne IEBC mondo kik ket chik matayo kaka onyere bende timo campaign, pesa di mondo bende timo tiyo e campaign. To gikone no kado ochako duoko mana ji kama nyaka to bedie kod chikno. Koro aparo ni jomo chung ne chuogo chikegi, mochung ne keto e tim chikegi bende keto digni makoro jo Kenya wawuok chien gi mowinjore beni ne wasetimo nyime. Koro aparo ni kwa wuok oko motegno kaka oganda jo Kenya mondo mi twak makamae inyalo ketie mondo mi ji ogoye mbaka ni to en yo mane makaro winjore beni luwo mondo yierruok obedie ni en tarik makama mar dwe makama. Katiba to sewache ni en tich ariyo mar aboro e higa mar 5 tok yiero mobagi. Manyiso ni ko bagi yiero mar jatend piny kawuono to e higa mar 5 tich ariyo mar dwe mar aboro. Makoro nyisi ni koro kawuono ne wan godiochieng' makende ahinya. Kawuono no nego beni koro sani wasepango tim ma nyambaga ni Naivasha. Koro sani wasechako form 34A wachako wang'eyo kaka tayogi. Odhiambo tieno no waseketo Bomas kuchucho. Otwak gi kocha. Koro ne wadong' gi ndalo achiel kende to wadhi e yiero. To bende en odiochieng' makende nikech koro kaka ne dose wacho ni nikech ne osetimo ikruok nyaka kama kik wang'uk chenro makamano. Koro wachiwe thuolo mar mondo mi odhi nyime gi chenro mar ka IEBC manchane osechano. Koro manyiso ni koro kawuono wadong' gi higa achiel e wang'e to wadhi e yiero maduong' ma higa manyien nikech ma tarik 10. Penjo ncha ne Willis Otieno gi kweth mar Safina penjo ni to IEBC owinjore bed ni chiwo lere to en ang'o manyalo mono gi timo yiero e thuolo mar ndalo 60. Ang'o manyalo mono gi timo yiero e thuolo mar ndalo 60 kochakore odiochieng' machane dogo golo ng'eto Doma Malindi. Koro mago bende IEBC nyalo nyiso ni samoro ginyalo loko paro gi bigi land ni gikone wang'iyo to wacho ni kata obedo ni ne waseikore ne higa manyien wamiyo dweche 2 kende mondo ji oduoge yiero. Mak mana ni josiasa bende wacho ni ikruok margi pod ok ochopo kare. Kata mana jopiny giwegi bende samoro. Jopiny to ombulu to nitie. Oyo, ing'eni gima nitiere king'iyo andike mar IEBC magiluongo ni Elections Operations Plan mar yiero mabiro. Gimoro ka gimoro nyaka donje wang'e. Mokwongo mi thuolo bende mar diero. Yes. Ni to en ng'ama moromore. Nitiere gik mang'eny okenge mamoko ma pok wago nyaka wuono kata mana kuom japiny. Gima luongo ni voter verification. Nitie jowa moko ma osenindo manyaka koro kuong luok register magolgi oko koro ka ji odhi e debe. Mago te pok otimore. Koro porwa nyap. To en baka manyaka jigo. Koro mago ting'e ni seche moko bende nitie seche moko ma chik iecho gimoro amora manitie. Koro iseikori kata pok iikori to chik samoro en musmeno makosewacho ni koro wang'ade kwa chomo kama. To koro ing'ade ma ng'ama oyudo obedo marach to ng'ada kadho godo. Koro en mani koro sani to wanyalo go mbaka ni adier gini ong'uko wagi e kore to mbaka to pod nyaka go. Magikone mondo mwange bedie kod yierruok ni to obiro bedo nade, en bang' ndalo maromo nade, kata en higni 5 koso tok higni 5 no owinjore bed ang'o matimore. Koro mondo mi wabedie kod yierruok kendo chik obedie moro mongirore manyalo tayo ni hie owinjore bed ni chenro mag yiero mar jatend piny kata yiero maduong' no owinjore bed ni itimo yo machalo nade. Erokamano. Ting' nitie kuom Director mar Legal Affairs e dur mar IEBC mondo en gin bende giwuoye gi jopiny nikech gini ne mulo gi achiel kachiel. Governor nitie gimoro mane dwa temo medo kanyo kapok amiyo Wood Mwalimu. Ang'ene ichigni loko tanga. Komachielo kocha. Adwa masiro gima Ken wacho ni nitiere sama inyalo lokie wang'aura. Ma kaura no luoka. To jogweng' nyalo wacho ni kama aora ni oluwo koro rach ma bar wang'aura odhi oluka machielo. Mana kaka Waititu ndalo moko no wacho. Mana kaka Waititu ndalo moko no wacho. Tiende ni chik matenore gi yiero gi gik makamagi gin gik manyalo kelo achiedh nade e piny. Emomiyo judge kata jang'ad buche Mugure Thande nyaka nyoti gi wiye. Nitie kama wich tiye. Ndalo moko od bura no ng'ado ni mondo e wach Miguna kod Matiang'i ne od bura ong'ado ni mondo mi mak Matiang'i
to gi Inspector General Masano. To chik ne wacho ni koro nego mak gi to ng'ama dhi mako gi. So mane nekech mae jatend migawo mochung'ne mar arita gi Inspector General ka nonwang' gi gimiluongo ni contempt of court kata chayo doho. Koro gima chako kawacho ni the court does not act in vain. Tiende ni doho ok chiwa chik. Mar ariyo, doho nyaka sama chiwo chik kata mane momiyo kada mana ken kane kitwa latera mugi TV gi radio ni yudo kit dholuo mano tiyogo mondo kikil dang ni gachiedna de kuom oganda kamano. Nikech kokelo confusion machalo kamano. Sani pok wa print ballot papers. Yes. Judges gi ok giaga e polo to gidonjo ka gidak mana kodwa. Gibe gidak kodwa ka gidhi ma e chiro kuonde ma wadhien. Mabe samoro ka igonyo ji to embe no rwako lawe moro. To embe po mako kikore kanyo embe ogonye. Ichalo jang'ad bura mogolo chik ni dhi umak Raila Odinga. Dhi umak Raila Odinga. 2018. Koro ok gidak judges gi jong'ad buche gi ok odak apanda malo ka ruoth bongo nyaka lagangire wang'e gothole. Man malo mago wang'e thole karango wa piny ka. Gin kodwa ka. Koro gin bende ging'iyo gima wakale, gineno gima nyalore gi gima ok nyalore. Emomiyo judge ok de ng'ad bura mi winje wacho ni mondo koro chun rafuok gi muodo ndelo. Ong'e ni ok nyalore. Mwalimu, adwani walung wach ni mapiyo piyo. Wach ni ber kendo kaka jutno osewachi hapa ni wach makare. Ni yiero to koro osechopo nono beni time kiny to ero koro chik obet ariwa. Nyakwa rit higa manyien mondo watieke, but gima nyakwa tim mapiyo piyo kaka jo Kenya en ni nyakoro wagolre wachak wach referendum chon. Nikech wan gi yore ariyo mar timo referendum. Wan gi parliamentary initiative, wan gi popular initiative. Abro seyo sirkal kata mana bunge gi yore te kik gitem mar introduce a parliamentary initiative. Bro kethore. Nikech court nosetang'onwa. Weuru jopiny ma owinjo gini muchikoyo odhi mondo initiate, to especially the opposition emonego initiate gini endi. Erokamano. Dwagunda luonge ni Battle of Wits. Okinde gisome skul achiel gi jopuonj samoro ma opuonjo gi te romre kendo chalre e rang'iny margi mar somo. To kata kamano gini gidwa loke ataro kaka gin giwegi ging'eyo e rieko margi. Kata kamano doho wacho ni oyo ose pi osepukore. To wago okang' machielo nade. Kuom mano wanatima yiero 2027 kaka IBC koro osechano timo 2027 ni nyakwar Mugajwang'. To bang'e kanyo to wanang'ie anena mak mane mano ok omiyo omono japiny gombaka matut e wachni. In kaka ja winjo marwa kendo janeno marwa, iparo nade ewi ng'eto mayande ong'adi jomokalo chien kod doho ma Malindi. Mopogore kod mano, duol mar IBC nyogo chapa e oboke ma oyiedhi mar piny owacho chike matayo kaka itiyo gi omenda e campaign kod jochung' e Kenya mangima. Maendi mulo kombe auchiel ma jo Kenya tie kod teko margi mar jochung' mopogore opogore. E piny Luo gi counties mamoko bende nyakwar Mugajwang' nyaka e ward nitie kwan pesa ma bende oket ne jachung' ni ok onego bed ni kadho. Chik makamano bende oketo kenge kod kum ne jok mabro ketho chik makamano. Bende en gima nyalore ma ok en hango IBC biro kod regulations gi. Chik to nitiere hie mak mana ni IBC bedo kod teko mar biro kod regulations manyalo miyo chik ni chak tiyo. Bende biro nyalore ma ok en okang' mokwongo mondo IBC obi kod regulations gi. Ndalo moko ne gisebuke to ne en ywak gi koko. Ken, wecha kodi, iparo nade? Jande Fredo wacho kani e siasa mabiro ni en tuk pesa, teko mar kumari madhi gole oko. To kata kokiwe mana biro ni, kata mana mosekalo, tuk pesa osebedo ka en achiel kuom kuma nitie. Nyalo paro kinde moko ka ng'ano owuok e kwethni odhi kweth machielo tiwinjo kiwacho ni ong'iewe. Ong'iewe no osebedo ka nitiere gini mathoth. To adier dhano, ng'ato ka ng'ato bende nigi nengo ne minyalo go e siasa ka. Opogore gi nengo mar uso dhano, ringre dhano, to mak mana ni e siasa ka to ng'iewo nitie koseyaw dhood chiro. Inyalo ng'iye yore ariyo, ber mare gi rach mare. To ng'eyo ni samoro ja Kenya nyalo dwaro ng'eyo ni te wachopo kanade. Ing'eyo ni e higa mar 2013 no kadh chik mane tayo kaka owinjore bed ni tayo chenro mag yiero. Kendo bang'e to chikno owinjore bed ni bedo kod fuondene moko ma bende konyo IBC kaka owinjore bed ni oriembo yiero. Achiel kuomgi en kaka owinjore bed ni itimo campaign, pesa di owinjore bed ni tiyo godo gi weche kamago. Koro
chik mane opuodhi e gana 2013 mar kaka onjore beni tayo campaign nitiere tunge moro ma higa ma gana 2021 od bura ne chal ka gima ne ogwere godo to ma ne mulo omenda monjore beni tiyo godo e campaign kapo ni dwa dhi chung kaka MCA kata dwa dhi laro kom mar jaod bura kata kom mar jatend piny to onjore beni tiyo gi pesa di mondo mi piem obedie moro mayom ma ok ni samoro wuod mwalimu biro gi e bilion 1 to gweno biro gi siling 10 to gidwa piem ka gilaro ka bondo gite koro iyudo ka samoro piem ok bedie maber ahinya nikech ing'eyo ni kata mana ng'iewo jago ombulu mondo mi ogoni ombulu be na taro mar chik koro mondo mi ga mibadhi ma samoro nyalo bede weche mag yiero nyaka to keti ni ter kiewo mane to kae to bende duogi ng'iyo ni samoro bang' kisetiyo gi pesa mathoth ahinya kidonjo e apisi to koro kanye ma koro dwaro mar mondo lweti obedie maboyo idhi golie gimoro e kirop japiny kata e aguch japiny cha mondo chak iduoke kama ncha ni gole mari cha mago gin tembe ma koro ning'iyo ni inyalo gagi kokalo kuom keto kiewo mar kwan mar omenda monjore beni tiyo godo to bang' kane od bura ong'iyo ni mano samoro ne nyalo diyo gi ahinya mano ok nyal miyo gi thuolo mondo mi giti arietha gi pesa campaign to ineno ka IBC koro nomi thuolo riwruok mar Katiba Institute nochwalo bura mare do kendo ma ino gikone koro do golo chik ne IBC mondo mi olosi e chik ochuog chik mabiro tayo kaka jo siasa tiyo gi pesa maromo nade e campaign maggi kendo kama giyude pesa kendo kama pesa gi wuokie kaito bende kaw pach jopiny e thuolo no kapod ok ochak keto e tim chikego to mane mana IBC otim inyalo paro ka ne wabero gi list mokwongo mane nyiso ni jatend piny kik omenda mare kadhe bilion 4 to kaachiel kod kidienje moko mano keti mang'iyo od bura senator women rep MCA kod mamoko go to bang'e IBC owuotho maka kacho ka pa jopiny oloso kod jokanyo e sectors mopogore opogore mang'iyo yiero oloso kod jood bura oloso kod duond buche to kod ji mamoko to koro gikone IBC nokelo list no mowacho ni koro ma e kaka idhi riadi pesa midhi ti godo king'iyo moko maga mana walidho king'iyo kuom ranyisi leo mar jatend piny koro yieruok no bedo ni bilion 6.1 mano koro jatend piny kik kadhi koro kapo ni in gi bilion di moro 10 to 4 ok dwa ni mondo mi tigo 4 kana kan itim go giminyalo timo goro mopogore kod campaign koro ma e kama wantiere sani gima nitiere ma watemo lieko mokwongo kanyo en ni en ang'o ma itemo ng'i gi wach mar chikni to en kanye mwachomo gi chikni mokwongo apani wachomo kama ber kapo ni wanyalo gayo campaign magwa mondo mi pesa kik ti godo arietha mondo mi kuo mar omenda bende kik bedie nikech thothne yudo ka samoro omenda mitimo godo campaign gi ng'enyne yudo ka joma laro kome tielo mar 2 kata tielo mar 3 kata tielo mar 4 nitiere mili moro mar solwede agulu mar japiny mondo mi golie kiekori ne yiero machielo kuom ranyisi jatend piny nyalo dwaro tiyo gi yore gi riekni duto manyalo tiyo godo mondo mi oyudie omenda mathoth ahinya kech ka koro iwacho ni jatend piny kato mondo mi oyude campaign otime moro motegno odwaro samoro kana mana bilion kata moro 100 kuom ranyisi to bilion 100 ni kumoro wadhi gole nikech kochamo siling milion 1.5 kata milion 2 more e dwe e higa achiel mano pesa di kiko kata mana gigni 5 pod in mabor ahinya kichopo e kiwango no koro kuma ng'ani dwa dhi gole pesa ni nyiso ni samoro ang' nogo e orak moko mag mibadhi e sirikal onogo motelo ne to nitie samoro kata en bende ang' nokawi omenda moko mochido miluongo ni mawuok e chiro moro marateng miluongo ni black market ni koro mane manyalo tiyo godo wan mudo koro ka samoro jatend piny nyalo bedo ja black en bende kanya medo ka samoro jatend piny nyalo bedo gi dwaro kata mara mondo mi en bende donje mibadhi moro mar luoko pesa ni mondo yudie mang'eny moloyo ng'ama chielo to kanya membro yudo ka iketho chik e yore mopogore opogore mondo mi ng'ato yudie gimoro maduong' ahinya monyalo tiyo godo to kapo ne oketie kiwango mar kaka sani IBC okete no to wanyalo bedo gi yo makoro ing'eyo ni ei campaign midwa timo cha iso gimoro amora mobedo e bilion 6.1 cha japiny bo oseng'eyo wiye ni adier jatend piny ni oyiene mana tiyo gi bilion 6 koro kata kana achame tachame maber madonje e bilion 6.1 cha kik achame arietha
ma samoro nyalo tame yudo ka campaign mare donje e bilion 6.1 cha. Koro en mbaka mapani koro osechakore ma japiny tiere kod ting' mar gin bende giwinje ni josiasa oseketnegi kiwango. Kuom ranyisi ng'ama dhi ringo kabondo kasipundwa kachacha, Odhiambo Tieno ok oyie ne ng'ata ng'ata tiyo gi moeo milion 19. Kata siling 200 wiye kanyo ok oyie ni mede. Nyongeza onge. Koro kaponi ne kwano moro nitie mar milion ni moro 30. Kila moro no wachak chamo sa. Erokamano ahinya. Gavana, ang'o ma chikni temo thiedho? To nitiere fuok mamoko ma bende samoro japiny biro penjo to IBC dhi tiyo gi rieko mane mar ng'eyo ni Odhiambo Tieno ni kabondo ka osechopo 18.9 million. Odonge 100,000 kende. Kanyi iluongo ni Kisumu Mkuru. Yes. Oduokowa mana kuma wachako godo ni en paro maber. Mak mana ni kae moko nyal tiye. Abiro nyisi gimomiyo en paro maber. Ok onyal tiyo ka. Senior J Bonyo Wuod Mwalimu. Ong'eyo maber ni kasa mowuotho garunge mabendo los koya kuom yien. To nitiere chir ma en go momiyo jo KWS ok nyal manye. Ne ang'o momiyo wuotho garunge. Molos gi indigenous tree. Kata molos gi yien manyachon. A gima miyo J bedo gi chirno en niya nikech opidho yien mang'eny. Koro kata ka jo KWS obiro to koni maru ni na ng'ada achiel to ne eme kaka kachalo. Mano kuong miyi chir. Adhi lero nitie wachno. Mar ariyo mitene godo. Chieng' mondiegi owuok. Ondiek apondo. Mayuak ni au. Chieng' mondiegi owuok to ondiegi wacho ni kawuono abiro rito rombe. An muwena rombe gi ariti. Ng'e wachadi ni ondiegi noseyieng', nosechiemo. Ema koro chunye bedo mang'ich kong'eyo nang'o rombe gi odhi rito. Chikni kako chalo ni ober on paper. Yende ne kako ndike gi kako biro ni kaka IBC obiro gikelo paro maber. Gitimo mana tijgi. Gitimo mana tijgi. Nikech chik mane Kenya wacho ni chik mar Elections Act mokwongo cha kapok obedo amended. Kendo tijgi no ber. To oke magi kuongo time kaka Ken wache cha. Jok monego be ni implement chikni e jok manogo wiye lero mokwongo cha. Jotugo. Jotugo ka ema nokwongo go wiye. Pod abiro ka lero nitie rombe jeja. Kendo ni koro jogi nigi chir. Ochalo na mana right to recall cha. Koro jogi nigi chir. Ibiro tene gi wach mar rumbu machako gocha. Ni kineno ka koro jogi nigi chir kama. To tiende ne ging'eyo. Mokwongo en niya mondo mi ng'e ni to be IBC be nigi capacity mar implement chik ni mondo mi ging'e no tim kare. Gionge godo. Gionge gi capacity no. Ombulu gi siasa ma Kenya ka sani nitiere weche adek. Gin 4 to chutho gin 3 madongo. Mar 4 ok abi tumo ki jomoko biro yware kode biro wacho ni aginene. But mar 3 Wuod Mwalimu ng'e kama gitimie. Gie bathe. Mokwongo mondo e siasa ma sani Kenya kae ni nyaka ibed go omenda. Kodi kwale, koda ni ituro bengi, koda ni iluoko odiero moro mane obiro, mano jopiny ok dwa ng'eyo. Jopiny dwa ng'eyo ni dhano riedo, itiyo kodi kodgi. Ma bende sani kidonjo ni dwa campaign to gibiro nyisi ni wuod mchaka Victor in wang'eyi. In ng'ama riek ilende Ramogi kacha kaka wanene imako Ramogi baraza bende ne imako nwa. In be kiki chandi ni loso kodwa. In tika gimi wuone lielonge miwa gini wadhi in omono wadhi. Victor in wang'eyi kiki wuo mang'eny. In miwa marwane mondo watim mondo watiekre. Mano omenda. To omenda ni ok bi e yo mar gonyo kende Victor. King'iyo mondirana presidential campaign emancha ni neno ne wanyiso jok manche neno moko pod chikore matindo papka ni gini mancha chikore ombulu mar ker ni gini tek mondirana ombulu mar ker kende dwaro omenda ombulu mar president mondi bed gi agents e polling stations gi kende mondi team campaign ma inyalo yudo tens go gi gik madware gi to gi dhano kweth machalo cha nyaka yud ni in go menda mathoth nekech sa wach mar ariyo madhi tenore gi yiero ni nyaka weche mag ang'enge tenre godo
magi jok miluongo ni gunde ka goons. Gintie in kionge kode to opponent mari ni godo. Mae en achiel kuom gik motamo IEBC chungo weche mag electoral violence. Nikech king'iyo achiel kuom gik mang'iyo monego bed ni yiero bedo yiero makare, free, fair, credible and verifiable. Onego bed ni onge weche mag violence ma samoro nyalo geng'o joma mine kata nyalo timo gima iluongo ni voter suppression. Kata nyalo kelo voter apathy ka dhano luoro dhi ombulu. Mano en mar ariyo. Wach mar adek makoro joma onge pesa tenyore godo. Awinjo ni dongo ni muso lwete. Koro joma onge pesa, joma onge pesa to onge goons, koro lokore dhi e juok. Mano wach mar adek ma gigo tenore go. Jogo ng'iyo. Kaito mar adek, mar ang'wen mogik. Koro kionge pesa. Okabidhi kanyo matut nikech jo siasa go ng'eyo. Jodongo madongo mokadwa luongo nyingi ka kibedo kod gimoso gibiro nyisi gik ma gigi otenore go. To gi mar ariyo en weche mag welo mokadwa dhi. Koro king'iyo gini to nyisi ni IEBC ni kama tek. Nikech nyaka sani nitiere jogo matiyo go omenda mathoth. Achiel kuomgi gin jok ma gin piny owacho. Okawach ni jatend piny to en sirikal. Nekech ibiro ng'iyo kata mana yiero madundo manyo nitiere ol kalauni. Nyo waneno ka igero nderni moko manyo ok onego bed ni gero. Mano tiyo gi state resources to influence weche mag ombulu. Ibiro neno ka nitiere gas mani ichiwo gi gik mamoko. IEBC king'iyo 2013 achiel kuom gik mane part of evidence mane ichwali e doho. Sama ni neno Kethi Kilonzo ka ne ni kacha kochung' ne jakom to ni winjo kiwacho ni state notiyo gi state resources mondo mi noti mang'oa negi influence godo election. Mak mana kanyo governor agni wadugo irin ka achiel kod wuod mwalimu Nyakwar Mgajwang'. IEBC oyudre kama tek ahinya. Nitiere weche moko ariyo kaka onego bedi gi kaka en. Yiero en lwet japiny. Wakawo ywe mokwongo Nyakwar Mgajwang' kaka wanene duogo bana bang' kinde mano kende med mana kete ka. Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari D*860*416 #. Ng'e maber niya Ramogi TV en od jower duto. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakwar Mgajwang' ng'ato twak mar rameny piny. Chik by Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre e piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang'.
Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma in-go, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore kod Sharon Ong'ao, Tich Ang'wen, Sari Okinyi. Kik bai. En ng'ano mano mi thuolo mar donjo odwa kai? Ha? Iya, warakesh. En ang'o mitime rum mar pari kai? Winjo ni gima wachoni, gima timore ka en ni, pari owuon kai mano gochona, to kendo en owuon ema nosolo ni mondo abi kai. Uneno? Unok uyie ni ji ariyo nyalo herore? Iniyiego koso kiyiego? An ayie. To onge ng'ato ang'ata manyalo hero ng'ama timbe ne richo kaka in. Aneno ka ute usechako chich gi pari ka, to mano en wach mano kanyal yiego. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Mana kamano nyakwara Mugajwang, chenro kaka wanene okinyi ma kawuono tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2026. Odiechieng' no ma bende ka debe to kiny ne wadhi e yiero mar yiero jotelo e lemo maromo 6 kata kombe 6 ma katiba oyango ne oganda jo Kenya. Kata kamano ng'eto osegol, warito higa manyien, osemana chako kwano ndalo nyakwara Mugajwang. Gima duong' en ber kod giri mar lweny ma en kura mari. Victor, anto pesa campaign ene di nitie joma okano pesa e udi. Ere kaka jo IBC dhi ng'eyo pesa ma ng'ato tiyo godo? To jo siasa moko be dhi tiyo kod osiepegi. IBC dhi ng'eyo nade pesa ma ng'ato tiyo go? Kanyo IBC ok nyal yudo adieri kata matin. Okay? Machielo ka indi wacho ni maka juma oyawre, nyinga en Umwachara. Anto anyiero mana regulations ma IBC oketo go ne jochung' e wach kit pesa ma itiyo go. IBC owek morowa gi gik ma ok ginyal timo. Umwachara, opinion leader. VOJ, where the rubber meets the road, en wach mar implementation mag regulations go. Mane kama wach nitiere. Bende gin gi special staff ma dhi konyo gi tu timo gigi te. To penjena jolony ma un godo e set kanyo. Nito, ne ng'ama ni e lemo kaka governor gi jatend piny. Gin mar gi dhi ng'i nade. Okay? Machielo kairi wacho ni maka juma oyawre, nyinga en Orimba Misachi, wuod Nango. Ukweni sani IBC owacho ayanga ni sani onge chung' gowi ka luwore kod koma olap dhoga ndong' ni. En adieri ni onge ohala ma ng'ato nyalo chako ka onge gi nyinyo. Onge ohala minyalo kete pesa ni king'e ni onge returns. E gima otemo wacho ka Orimba Misachi, wuod Nango, nene kama ne otimore ka. Ka ng'iyo duoko mamoko bende, Billy CT3WX chenro berna kan baba dogo ero kama nanya Billy Ochieng mar Ogwedhi Masai oyawre VOJ gi tim kaka wanene. You are doing a great job. Kindly consider inviting both Wakili Willis Otieno and Wakili Otienda Molo to shed more light on this election date year quagmire. Johannes Mien wacho kamano ero kama nanya Johannes kwa kizungu kubwa kendo kuom puoyo tich ma watimo ka duto watimo nikech un ka uonge tijwani bende chalo kanono. Ero kama na nyane in mi ka thuolo mari mar bedo piny mos kichiko iti kendo kineno achiel kachiel kendo ero kama ne jowete wa momoko ma bende wan gode setka gi jo bende konyo ani chero ni ndie chop kare. Technicians mekwa, jogo picha mekwa, directors mekwa, wan ka nikech in mane singo mane waketo kara Mugi FM gira Mugi TV ne chakore ne wane duond jo piny. Ero kama na inya moro ka indi bende wacho kani maka juma oyawre. Wach mar yiero daka winje maler to en gini ang'wen kendo. Ai, omako dhoga. Okay. Watching live from Oduo village in Moroni, awinjo tuok maber anya. Prince Frank watching live from Kabondo Kasipul, Mosna Brian Wood Japuonj
gisechako mi nying mar mheshimiwa tinde joma chung te sani e kadi mag Harambee mag kiche gi makomoko sani koro nying mar HON dot ni ng'eny kuom gi ahinya. Jarieko moro ma jalony weche mag telo makare nowacho ni jogo tiyo gi nying no marach. Itiyo mana kode ka jopiny osemi mandate. Correct. Erokamano. Lazaro Kanyambok, un kaka jofwambo mantiere ute mag fwambo temuru nyiso josiasa dieri ma ok gidwar winjo mondo uset standards e social media matemo miyo competition. An kaka Lazaro Kanyambok aneno ni josiasa magwa rondruok omako ka gibedo locked up a supremacy contest amongst themselves instead of facilitating ndikruok mar ombulu mondi ne yudhe mekwa. Jogi sani temo nyiso ubabe margi mane e kindgi gi weche mag siasa manono gi ogendni mamoko. To ogendni mamoko bendo de to consolidate their power bases. Mage e gima nyalo konyo e piny luo ka. Otemo jiwo wach moro ni wane kaka nyalo jiwo jopiny mondo ndikre kaka jogo kura nikech king'iyo gi ji aparo no otemo pimo gi ji otemo consolidate base mar Mount Kenya kata bende jo east dwa pogore gi jo west kamano e kaka onene mano should be our main focus bende kaka jofwambo gi keyo joma dongo mane kaka jopiny wuoyo. Awinjo ka ng'ato no mako nyinge maber no wacho wach mar ni mateni sani kore kionge gimoro to kichung'. Aparo ni en mane nitie joma pod ok owinje matut ahinya ni to gini tiende nang'o. Omenda ma IBC oketo en kiewo mamalo mogik. Mowinjore bed ni ng'ato ok kadhi kaponi timo campaign mari. Omenda mowinjore bed ni tiyogo mang'eny ahinya en kiwango ma IBC oketo no. Inyalo chako gi siling 10 ka in MCA kuom ranyisi ka Gan Ward ni oketwa 3.4 million. To manyiso ni inyalo chung' gi Ndururu kata gi Simon kata go Tongola achiel kata gi siling 10 kata gowi to koyie ni kadho kiwango ma IBC oketo cha. Ka chiwo ranyisi mar Nairobi ya joma laro kom mar governor kom mamako county mangima mar governor mar senator mar women rep milion 181 emo yiene ng'ama biro laro kom no. Kuom ranyisi Babu Owino kadhi laro kom governor ma Nairobi ok owinjore be no kalo milion 181 mak mana ni onyalo biro ka kong'e winjo ni siling 20 rome go campaign 20 no to yiene tiyo go nikech koro mano pod ni piny e milion 181 ka samoro siling milion 100 orome to nyalo tiyo gi mano nikech mano pok okadho milion 181. Bende pod unyalo tero ng'at mohero no gowi. Unyalo tere gowi. Unyalo tere gowi. Jumbe matigania en tigania mane? Jana moro ne go campaign gi Ndiga. No amiru kono. Mane dugo me nyamburko gi Uhuru Kenyatta. Yes. To nitiere kamoro kanyo ma en mane koro Nyakalondo poko biro to apare ni wanyalo mana ng'eke wache no. Ing'eyo ni chik ni bende oloso mar kaka owinjore bed ni ji manyo pesa gi nikech achiel kuom wach miwinjo ka Fred temo kelo cha en wach mar Harambee mar solo mar omenda. Nikech inyalo paro kinde mokalo nyicha ne jatend kweth mar Linda Mwananchi Edwin Sifuna noyawo kirope moro ka en wi altar kachacha to ji ne ole pesa mago te sani IBC ok dwani mondo tim gi e yo machalo kamano. Gimoro amora miluongo ni solro mar campaign nyaka time e yo mar chik. Manyiso ni kiloso Harambee mari kuom ranyisi ni aloso solro mara moro mondo mi atime kanisa wa madala ma St. Teresa's Opanga kacha. To ang'eyo ni ji mobiro kacha gin ji 20. To ma ji 20 gi ng'ane mobiro gisolo na omenda maromo kama. Ng'ata mosolo omenda moingo siling 20,000 nyaka miye receipt modok gode ode mokane ohukune. Kendo kopi mar receipt no IBC biro bedo kode ni e Harambee mana bedo godo kata Harambee mane Omondi Otieno Odhiambo Otieno Brian Wood Mwalimu oloso e Kadongo kacha. Victor Juma omiye 40,000, Fred Ogweno omiye 30,000. Kech Victor Juma nosekalo kiewo mar 20,000 cha manyiso ni nyaka miye receipt odok go
nitiere mich mamoko ma ng'ato nyalo miyi ma ok en pesa ching in kind. Mago duto bende ripodgi akawo thuolo mar loso ne Wood Mwalimu t-shirts kata mana pi modho kiche mondo ji ong'e ni geno nitie 2027 ka ma wadhi keto nade. Ikete report tiwacho dong nitie gimiluongo ni monetary value. Yes. Nitiere king'iye to nengo ne nyalo romo nade. Koro mago duto iketo kanyo nikech ng'ene owinjore bed ni ibiro tim nonro ne omenda mag kampen gi machwal report ne IEBC. Ting'eyo bende ni kaponi omenda olware account mari mar campaign nikech idwa ni mondo ng'ato ka ng'ato jachung bed gi account mare mar campaign. Account ne nyalo bedo ni en ewuon en manyinge ni account no kata ng'amo chuogo kata komiti moyiedho mabedo matayo account no. Kaponi agulu no omenda moro donje ma ikia kumoaye to omenda ni owinjore bed ni kawe tichwale ne IEBC. IEBC kawo omenda no chwale ne bengi ne agulu mar piny ma en migawo mar omenda e thuolo mar ndalo 14 manyiso ni kaponi antiere ga agulu mara mar campaign kana laro komoro to samoro Victor kamoro kamoponde iluonge na anonymous ok ang'e ni en ng'a kata samoro ang'e to nonro mare ok oyango mondo mi ati godo to chwalo milion 1 iye kacha manyiso ni ok anyal nyiso IEBC ni pesa ne wair ng'a matena kia kumoaye omenda no kunyore bed ni bede agulu no kunyore bed ni kawe kachiel kitere ne IEBC. IEBC kawe tere ne sirkal. Mano kaka onego bedi. Mane kaka chik. Kaka onego bedi nikech chik. Mane kaka chik. The ideal situation en mano. To ng'eni kada mana bang campaign. Sama kori lora agulu ni omenda modong e agulu no. Okeno pesa mikawo me idhi yweri godo. En itiyo kode e chenro mag gini niwacho ni charity mag siro ji Samaria mang'uon nyalo dhi gero skul moro kuro koro wang' ni gino redore. Erokamano. Wuod Mwalimu wach kapok amiyo governor thuolo, governor mogi portfolio nikech nitie ng'ato nopenjo ka to governors meko manie office gi to IEBC dhi tiyo gi rieko mane mar gayo gi nikech en opiem kodi to en gi public funds at his disposal or her disposal. Erokamano. King'iyo wach mar chike mag yor pesa mag yiero en gima ber kabisa. To nyaka penjre penjo moko ni ang'o momiyo chik no keti. To apani owadwa wacho maler kabisa. Bende wameda kanyo. Ni nyaka achiel wakony josiasa wa. Ng'eyo ni tichomo kanye idhi tiyo gi pesa machal nade. Mondo ng'ama dwaro telo bende obed kong'eyo ni mae e chal mar siling midhi dwaro ka samo chupo ni kori chung. King'i aseng'iyo schedule nasome nyoro to nang'i properly tayudo ka nitie kuonde moko mabet en gi nyawo. But mano to kono bende wacho kanyo. Yes. But mana awiye. Ka giketo for example ni Kabondo Kasipul kuma wuokie ni mbunge kata jochung' no bende spend 19 million kende. Mano pesa mathin saidi. Nikech mano geche adek kende. Mano nyanya geche adek. Mano pok ichako iketo fiwe. Nikech ng'eni gari mano godo sani kata ma jaoda nigo sani en ok dakiti campaign. Nyaka na dhi nyiew gach campaign. Gach campaign en gari matende dongo. Nyaka many secretariat mari. Ma yewiliere. Nyaka many secretariat mari. Secretariat mari nyaka many. Thumbe nyaka bed go ogur. Ing'eyo public address system mochiko yo en milion 5. Public address system kende. Po iketo wach makoro jopiny bende ng'eni koro iluongo gi bura. Ok ni miyo gi gimoro matin ma hiongo gi go. Hapana, sitting allowance moro nitie. Nikech we puothe ano ko ero kuma kele kabisa. Owe puothe obiro winji. Tiko ni erokamano kuom winja. Ko erokamano kuom winja ni samochupo sa campaign ndweche adi? Ndweche adek. Ine puodho. To kine puodho to koro nyaka ang' niket ok ang' imiye siling 100. Nyaka ang' koro jiw badi. Bas. Watieko mano endo. Koro wabiro e penjo niya. Ni ang'o momiyo IEBC kama parliament nikech Election Act of 2013 emoketonwa chik mar implementation ne oketi en ni siasa ni chalo gi odi. Siasa u chalo gi odi. Kiweyo for example VOJ e odi kacha ni in kichiewo gokinyi to jaber onyiewo law making neno to law ni ochalo law mar siling 80,000 to yuto ni to koyieni nyiewo ne law mar 80,000 gimoro nyalo dhi marach e ot ka
king'iyo nyathini to ringo gi tablets machal gi miting'o ni to ino kinyiewo marole mokacha ikoni gimoro nyalo bedo ne chamor chako betie ka yiero wa mar president chon ne yore mag yudo pesa noko yangore institutions maoko pinye maoko ne interfere kabisa e yor selling nikech kwa mfano chakre ndalo jirongo iyudo ka pesa mane obedo otim okelkani jirongo gi no print pesa 500 moketho inflation oketho stability mar pesa ma Kenya omiyo mondo wa stall kik wabed gi weche ma chando economy nyaka wakuongo waket chik ni pesa ma oko nyaka beni odonjo kamoro mochiko yo namba 2 serikal kija serikal ngijo serikal to nigi daf ok ginyal timo nango tiyo gi pesa nigi biro go e undue influence omiyo IBC oketo chik to ber kama ber na go moloyo en ni dhano wacho ni gino ok nyal timore owadwa ogweno gini nyalo timore gika ka odhi timore ni nyaka IBC enforce implementation kendo giketo ni jochung' moro amora jochung' pok ong'e gini dweche auchiel kapok oromo yiero nyeket committee matayo omendani e yo mochiko yo dweche auchiel committee ni nyaka yaw account ma dedicated mar campaign mangiso ni ok anyalo operate from core M-Pesa na nyakoro pesa koro kata gwene maketo in charge to ne makoro aoro ne account is it well defined by the regulations because account can also mean kadamana M-Pesa is also an account. Yes, it is well defined. A mobile wallet. Yes, it is well defined. Ken mobile wallet nyaki declare ni mobile wallet. Yeah, bank. Most important onegiawe bank. Ting inyiso IBC ni mae e account wa. Yes. To account ni ema receive pesa to hapa na wado sawacho maber ni pesa moyo 10,000 cha to konya ka dignengo. Nikech pesa moyo 10,000 nyaka beni ni gimo medwaro. Okwang ni 100,000 ka yie mowado. Ndigi momi dwaro mi 120,000. Koro IBC nyaka chak ng'eyo. Nito okay. Moko michoko gi ndope to amagi to tin. Matin maber. Maduong' moloyo. Apenya eloja peny. Matin. Maduong' moloyo en ni wawacha ne gi jopiny. Gimomiyo weche mag omenda gi pek kendo gin gi ranyisi mane kuomgi. En ni sama ja siasa ineno ko spend pesa mohew ma IBC oseto. To bed kichako ng'eyo ni gimodwaro ok entiyoni nikech ki spend jasiasa for example mbunge kata mana watch ni governor anoka governor ma Kisumu Migori chwane ne kata chande governor ma Kisumu Migori Siaya is the cheapest 50 million Kisumu 61 Homa Bay 61 I think Migori ni 53 or 63 yes. Somewhere there governor ko kadho spend that amount of money salary ne nyaka teach room in about 60 million. Msara ma governor yudo. Koro ko spend more than 60 million. Niso ni pesa ode duoke e yo moro. Talking you kwa mfano governor so makalugi. Kika gata rubin sani. Kuma uwe kumwae ile na waka campaign lo bende mbele. Ibo neno gimoma timore VJ. Ni jok mamiyo jo siasa tiyogi pesa mang'eny kabisa. Gin jopiny mane dir mar wach nikech sama nang nadhi kamoro kata sama governor odhi let's say Kabonyo Kanyagwal to en rally mar dhano 3,000 dhano 3,000 dwane migi nikech gibiro ka gitarajia ni migi mo matin onego bedie kaka mar Sifuna cha ni jasiasa ko biro to choko ne balang to ngise ni owadwa imbe kawe ma iringo ke ok ni warito ni ene momiyo wasate nikech mano endo katol kalau mano endo emamiyo elections di malo to IBC neno niya ka jasiasa spend pesa mang'eny odhi tiyo marach gi resources mag jopiny odhi tiyo marach gi resources nikech sama spend 60 million adhi dwaro 60 million nyakoloko hala koro odhi kawo time mang'eny koloko hala gima duong' ni onge ng'ama dang' bed thuolo mar miya pesa ne mochoro ne loche onge ng'ama nyalo miyo maonge gimogeno yudo in return onge ng'ama nyalo miyo wan era Mogi FM gi Ramogi TV okinyi makono ero kamana nyasoro mona Tito Kafaya kuom neno ni weche te ochopo kare ne japiny wuon mwalimu pod wach ni nitie kuomi na wacho kaja kana tieko ni ma en kako nego bedi kaka en gi sani yes ben gima dhi nyalore en gima dhi nyalore nikech IBC oketo chwat moro ei chikno to mane kuma koro jachiwo nego winji okay chwat en mane kumen mane oketo kum en kum kosen chwat pogruok nitie penalty to en kum to chwat
Doluo. Koro kumur ntimo keto kacha. Ni ka ok declare earnings gi kumigole pes campaign to bende ki spend above the limit IBC nigi teko mar goli e list mar jochung. Mano gima jochung mang'eny ok ong'eyo. Kata ka gise print the ballot papers. Kata ka gise print oyienegi. Okay. To mani ngeni is not ok ibidhi e court ni dwa yalo kodi. Osegoli yiero setimo sedi. The only thing makoro jowanya ka bed ni ung'eyo, especially jo wash machung. Jokiful gi jogoli machung. Nyakoro gibed ka ging'eyo ni IBC oketo chik onge kaka nyakach for example oket ka cha ni nyalo spend MP no spend about 19 million be 21 million actually nyakach to jachung achiel kaneno gi e Facebook ogolo 10 million ni mar basel kendo kinyne 9 million oruye 5 million isekadho limit mar IBC inonge kumidhiye magondala adek abinyo ni nyakach 1000 okpogi kwa mfano mano mana kuom ranyisi. Yes. En wach marach kawan jopiny waekawo pesa machalo kama to IBC chiwo chik machalo kama. Ko jachung moro amora nyaka bed kong'eyo ni comply gi chik nikech kiwoni en walo ka Boyd nicha chung gi Mani Bior gi Gotete. Chieng moro nitie makosa mano timre ka negi dhi ataro mar chik mar IBC kalenda o kata pesa no go gi fine mar 2.5 million each to negi chule. Koro kije chung chikite gima IBC wacho ni kiko wach ni implementation abed matek wanyalo bedo surprise ka implementation otimore tigoli kata chande to kidhi e court ni aoyo dong chik ne nitie lo chik. Erokamano. Gavana ido medo moro kapok wadhi okang' machielo nikech weche thoth kaka kawuono madwa yalo e chenro mar kaka wanene ka. Nitie kama ing'ada godo ma pod akele godo. Yes. Ni sekwano weche ariyo. Mar adek che mane pod idiede. Kama wuod mwalimu kele no. Ber. To kawuono weche gi duoko wa mana kama wachake godo. Ni giduto gi ber. Mak mana ni ok ginyal tiyo ka. Abiro nuoyo ni dipa. IEBC emanyocha juma mokalo jakom mare wuok ka yuago dayo kendo go nduru kabisa ni ka piny Kenya ok nyal ka wan gi weche mag mutni gi weche mag tungni ne gi weche mag violence ilung'o nang'o gi dholuo tulo gi tulo ok mi IBC luasi maber mar tayo yiero kendo nyalo chuno gini gichor yiero nyime. Mano ne giwacho ne gichako gi Ol Kalou. Jok makelo tulo gi gigi bende ok gia e polo to gibiro e Kenya ka. Ka IEBC jok matimo campaign otieno manyocha giywak ni timo campaign otieno gi emotamo gi disqualify. Jok makelo tulo kata mana kasipul kama iwinjo wuod mwalimu wawacho no ema tulo no wuoke modhi ma jomoko dhi odonjo hospital morodho jotuo radar mamoko manochuone gi pimo chod pimo gol ma dhano thoe to joma no obedo disqualified onge bilion achiel mano ogo gi fine e makosa machielo kama chacha e by election achiel Ol Kalou ka ema nyo ti nyaka gi state resources tema nyo gi ywake ni jomoko go nyaka campaign otieno tema no tamo gi disqualify. Sama wadhi bedo gi general election IEBC odich meli odich mokapuja neko timo nono nikech ma en by election makoro focus nitie mana kuom constituency achiel kende. Jogi dwa ng'iyo kaka gidwa conduct election kaka gidwa train. Victor asetimo election observation from 2013 kendo asebeti matut ma en giming'eyo mok na ginene to bende observation ok mana e Kenya ka kende kahinya elections wa ma Kenya ka kochako ndalo machilo ba must go siepna machilo ba nyalo wacho kamano magiko ni no wuok modhi IEBC waselaluo godo matut kendo wang'eyo from civil society ntiere ndalo ma wasundo gi makoro wasundo gi asunda ni magi ma timore to ere kaka ok nyal sani koro gidich gi training sechego
training jogi gidwaro ng'iyo kaka gidhi deploy ICT infrastructure gini kaka tiyo network ok dhiye sama IBC dwa paro godo ng'at matiyo go omenda last minute mathoth ok dhi bedi. Wanaket wang'wa governor. Gima nyalo miyo gini bedo implemented adwa biro ni en bathe kama wuo mwalimu okelo to weye gi thuoke moro. Koro wachomni niya onge ng'at manyalo tiyo gi pesa mathoth e pur moloyo cham mokayo. Onge jasiasa manyalo tiyo gi pesa mathoth. Siasa en ohala. Koro nyaka wakuong wagol ohala ni. Maka jasiasa ni otiyo gi milion 100 to bodhi duoko. Onge ng'ama nyalo kiro pesa ne e gimong'e no dhi dolar. Wawe wuondore ka nekech ka wuod mwalimu dwa tiyo gi milion 100 ka bondo kende. Osego kwano ni gicha dhi duogo. Gicha dhi duogo. Jatend piny sama luongo sojas gi jok mamoko gi State House luongo jogi. Ok oluongo jogi no herogi. Nyoche ka no ofwenyo ni chuk dar nitie. Dongo nyuole yudo chuk dere gi ka. Okuome jogi. Sama gavana wuok to dhi timo gimoro kada oluongo nying gavana ang' ne gibiro ywakna. To odhi otimo gimoro kamoro. E sechegi. To ng'ato tiyo Victor kaka Nairobi cap en 181 million. Ere ng'at madwa kawo 181 million to pod isaye ni yawa kik iti gi mang'eny. Oketne nyaka cap ni kik iti gi mang'eny. Mamae morom oyie tiyo nyaka gi 300 milion 300 kong'eyo ni gino ok dhi duogo. Koro kama onego bed ni wachako godo nikech wachalo joma thiedho adhola gi lawo maliet mikawo nanga tikete chumbi ti itemo imbenye wang'a adhola ni ka ok othiedhi e yo makare. Kama tabu nitiere en kaka jogi kosedonji ofis to giduoko omenda gi. Nikech king'iyo msara mar mujumbe kama koro mwalimu chunye geto ni, mwalimu chunye geto ni. Kigo kwan omenda monego bed ni nwang'ie dwe to romo nade. To king'iyo kwan ma president yudo to romo nade, governor osachi governor romo nade. Momiyo odhi tiye gi milion 300 manyalo kawe kata mana higa 10 kapok oduoko. Erokamano. To gini odonjo ni to kiny lwete ni e tenda. Odonjo ni kiny CGF kucho osetimo. Odonjo ni to wadi kae kama tabu nitie. Tingeni olos to en governor. Ochune ranyisi mar office koso nang'o. To governor kende maonge pending bills na benja wacho. Koro ane mang'e gigi. Erokamano nyakwara Mukajwang'. Abich ombogo kawuok Nyawita Kagan. Wach budget mar pesa ma jochung' onego tigo ni IBC biro fwenyo nade. Ana support mana bathe. Erokamano ahinya. Kaka winjo twak kare president matiyo kawo jok nyalo tiyo gi teko mare mondo koko bedie mondo mi thuolo matayo piny nikech fuok mane katiba kaka ne olero cha mbuya ondijo jakak dhimu. Fred wabro donjo ni wan kaka joro fuoge kawuono donjo no kabisa. Narito mano kabisa. Wane chema mari wuoyo. Ene rambanya kwa. Idwa Diego Ndelo. Mwana kamano nyakwara Mukajwang'. Ondelo do bende ki bude gi pi tikete kendo bende pod obera bera onyalo wuon no yom to koyom podi mana kamano nyakwara Mukajwang' mbaka pod bro dhi nyime tarik mar yiero kaachiel kod chike ma IBC nogo chapa ma bende koro keto rapim pesa ma onego bed ni jachung' ka jachung' tiyogo e kombe auchiel mag siasa motone yiero mabiro e kinde ma koro wadong' kod higa achiel kende. Nyakalondo mar Ramogi TV biro dhi nyime kod medo gombaka gi jolony mopogore opogore gi jopiny giwegi mondo wang'e nana mokuom weche ahinya to ariyo masani koro sieko gi nyakwara Mukajwang'. Wadhi nyime wadonjo weche mag siasa. Eni sani siasa okaso mach e kinde madong' higa achiel ni riwruoge mag siasa loso osiep jomoko to neno ka gima koro gipogore paro. Kawuono ni endi bura mandala dek oluongi kod kweth mar Broadbase e county ma Nakuru e boma Naivasha mar poro wach ni to gidhi wuotho nade e osiep ma giloso tarik 7 higni mokalo chien mar dhi nyime gi siasa margi 2027 nyakwara Mukajwang'. Ang'o manie mesa? Mae mbaka mang'eni koro ji geno winjo. Senior ne en wach mane iluwo nyoro kabisa kendo kata mana kweth mag jo telo manyo osechopo Naivasha ni usebedo komiyo maling'ling' ni mae gima samoro idhigo e mbaka. Ne dwaro mar japiny ang'o ma isefuaro ni idhi pedhe mesa e kind ODM gi UDA e chakruok mar bura ma kawuono ni?
Ok apani nitie gima moponda ahinya madhi wuok Naivasha, mak mana ni gima nyalo wuok Naivasha en koro wach mongirore. Nikech chien kacha wasebedo kod twak ma samoro igoye e pap e kuonde ma ji oromie kanisni. To koro sani ka giwuok Naivasha to koro gidhi wacho gimoro achiel mondiki mongirore. Ma koro inyalo wach ni ma to e duond ODM. Ing'eyo ni ikruok sani dhi nyime. Temo undo duond buche mondo mi oriwre gi jowetegi kata temo loso riwruoge mag siasa gi. To ODM en achiel kuom mago ma koro sani ng'i ahinya ni biro bedo gi duol ahinya e yiero mabiro. Ahinya to kaluwore gi tudruok margi ma owinjore bede kindgi kod duond bura mar UDA. E kinde juma mokalo incha ni winjo kogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ne loso kawacho ni ODM kod UDA biro loso manifesto achiel. Manyiso ni ODM gi UDA kokalo kuom maputo margi ma gichugo mar mondo mi olos riwruok margi gibiro bedo kod manifesto achiel. Manyiso ni gik agenda ma gidwa ni mondo mi gitim ne jopiny gibiro bedo kod agenda ma giloso kendo ma opie kanya achiel. Mano achiel kuom gima ng'eni gidhi twakie ni to ODM manifesto margi ang'o gini ma degiher mar mondo mi gibi gitim. Ng'eni sani to kobi wuoke ni koro mano mongirore. To gima duong' ahinya en ni to gidhi go twak ni to ere kaka mano nyalo biro chopo kare. To mano biro chopo mana kare kapo ni gise loso winjruok margi kendo giwinjore ni koro gitiyo kanyachiel. Eka koro ginyalo bedo piny mondo mi gilos agenda mopie achiel. Gimachielo ing'eni ODM notemo kagima yudo mbii moro mar siasa jumbe manok mokalo. Ahinya to bang' yiero manol bagi Ol Kalou ma koro ne okelo mutni e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Kendo mane otemo kagima temo yiengo UDA korka masawa mar piny Kenya. Koro ODM mateko mare thothne nitiere Imbo mar Kenya gi Nyanza. To kod gwenge mamoko ma pacho ka ne ng'iyo ni nyao manoneno korka UDA gwenge mag masawa obedo teko gi nikech koro twak ma ji wacho oko ni en ni samoro kidek ni jatend piny nyalo go wang' ka ng'iyo Imbo mar Kenya ahinya gi gwenge mamoko kata ng'iyo ODM mondo mi obedie kaka jalupne omiye jalupne mopogore gi bedo kod jalupne bende ja UDA ta ahinya to mowuok e masawa mar Kenya. Koro aparo ni ncha ne giyudo teko moro matin ma gin bende ginyalo wuotho ka giyaro goda goggi. Juma mokalo ncha ne Fred Ogweno owacho ka kendo kowacho ni mae sama koro kata mano gai mar ODM Dr. Oburu Oginga nyalo tiyo godo mondo en bendo nyon piny owacho ni kata mana lemo mar jalup William Ruto no romore godo. Tineno ka noko kawo kata mana ndalo matin to wuok ayanga kendo ka ne gintiere kar yot ma jatend piny ka to loso ka ncha girado kod jodongo mag gweng'. Mowacho ni kata en owinjo ka koro oromore gi lemo mar jalup jatend pinyno. Koro mano nyisi ni chir moro no wuok chien ka ma koro gin bende miyo gimiluongo ni bragging rights. Mateni ginyalo sungore gin bende gintiere kod teko moro. Gima samoro no kobiro kowuok kuom ka Kithure Kindiki gini gilange gi ginyalo wuok godo koni ka gitero kocha. Itemo wacho ni wang' ODM yiero mar Ol Kalou nen rapim maniketo godo Kithure Kindiki ratin ni bende onyalo deliver ne jatende maduong'. Ne orem kwano. Nyalo bedo ni noko kete piny no ndike piny mane kaka dhi bedo to e tok wigi ne nitiere paro makamago. Emomeno ka bang' Ol Kalou no tiwijo teko moro ma ODM wuok go kata kwinjo kata Junet Mohamed gini loso kata ma Junet Mohamed nok thor bire od famo mar mondo bi loso njero kan jaro bedo kod twak. Koro bedo no mayot ahinya kata wan ka gimor gi tika giwuotho ka giwinjo ka gitegno matin. Otugo juogi moro ni kare gini bende nyalore. Koro aparo ni gidhi bedo piny mar mondo mi gilalre wechegi. To ng'eni ODM bende nobedo kod fuok bano bang' ka ng'wech noringore ka maka gi kacha nikech kweth makoro no oyiech ka wuok oko milongo ni Linda Mwananchi ni mabende koro sani ok wanyalo wacho ni gin jo ODM ka giselando ayanga ni koro gin koro gikawo ndama machielo. Kendo ncha ne gitemo riwore mondo mi gindek duond buchgi manyien. To ng'eyo ni ka en achiel kuom gima gidhi wacho ni fuok manitie nikech ok dwa wache ni ok en fuok. Wuok mar Sifuna en fuok adier kech ang'eni nyaka to giwinje pek moro ma bende giwinje. Samoro mbuchgi moko mancha ne githoro yudo Bungoma samoro koro nitie mo ng'ad bathgi mane gitemo yudo Kakamega nitie moko ma ng'ad bathgi ma samoro ne gigendo yudo Nairobi ka koro ng'ad bathgi kech wuok mar joma samoro bende ne nitiere kod
mbi moro ma bende ne gimedo ne duond bura. To mana kinyi ka ne jakom mar ODM oloso kanche ubedo kod twak kode juma mokalo. En ni iga ka jochomo yiero josiasa thoro loko kit kweth ma gidhi tiyo godo. Koro ken gima wendo mak mana ni nyaka to gimanye riekni mar kaka gidhi nyime mopogore kaka ne gidhi nyime chon kapok jogi ne pok owuok. Lemo mar jagoro maduong' mar ODM en achiel kuom lemo mang'eny nyaka gigoe mbaka ne tidhi time yo machalo nade. Idhi we ni pod ng'ato poro make yor kojolo kosa ng'eni nitie ji mosechwalo dwaro margi ncha noyudo maling'ling juma mokalo ni ji osechwalo dwaro margi mar ni to gimbe gigombo bedo lemono mar mancha koro ne ogoli Edwin Sifuna masani koro make gi Catherine Omanya yor kojolo. Koro mane na achiel kuom weche mabende gidhi twakie kanyo tang'eyo ni ODM ni kenche ni winjo ka ogai mar ODM Oburu Oginga loso kinje kancha ne jatend kweth manok jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed loso kendo tenge mopogore gi mancha no ngiso ji yamo kanitie mamoko bende wasewacho kod gi tenge gin bende pod gitemo sero jogi manko mancha ne wuok gi mondo duoga tainya to joma samoro noringo dhi kocha chato do ka samoro kocha dinya hinya koro kanyo ng'eni pod gibro go mbaka machalo mar joma chalo Babu Wino gene ka poni gin gi thuolo mar duogo idhi wach ni tiyaw na gi dhote yo machalo nade to mano ginyalo biro los leronwa ng'eni Governor James Orengo ok ni osedhi malich ahinya ODM pod oyaw ne thuolo pod ja ODM kata mana Edwin Sifuna ng'eni pod ja ODM lemo mancha ne osegole moro cha onge ng'ama oriembo Edwin Sifuna e ODM koro ginyalo gole mana ka jagoro ginyalo mana gomba kania to jogi pod wamed sero gi yo machalo nade samoro ok okuto ginyalo wacho ni wasero joka to ka koro jodong kuma koro samoro ji olorore matin to simbe moko pod nyako gore to Sifuna duoga koro mago ginyalo go mbaka mondo mi gimed UDMB tainya to kwan makoro sani ng'iyo ni nyalo biro kelo lokruok kaponi gibedo kod otiko mar ODM kod UDA kanyakla. Erokamano. Nitie mbaka mar Bodrum to nitie mbaka mar Galamoro. Brian, iparo nade Naivasha declaration dala dekni ang'o ma samoro ineno ka inyalo bi pedhe mesa ang'eni wach ma osebedo ka en kudho ahinya kaluo en wach ma zoning ok ang'eyo ni be en achiel kuom kadi ma ODM nyalo biro wuodho kendo en wach maduong' ma jogi nyaka goye mbaka e wach magidhi nikech parliamentary group meeting matimre Naivasha en mar UDA gi ODM kasto bang'e kanyo bende nitiere pogruok matin e iye kanyo aput matin bang'e ODM biro dhi e odgi to UDA be dhi wadak e dala doho to e dala doho mar siasa ni mbak zone nyaka tine wachi nikech kane jaduong' chiwo lo to ochiwo ni lopi to ma joka nyang'ane noko chiwo ni ma mar joka nyang'ane koro joka nyang'ane nyaka winjre ni to ang' wachiemo e abind jaduong' godhiambo koso ang' wadhi wachiemo e ute minewa to ka giwinjore ne oyo ang' wachiemo e abind jaduong' nyiso ni e yo machalo kamano wadhi bedo gi united candidates mag coalition nikech gima ok wanyal avoid nyaka wadhi wabed gi coalition manyien ma oriwo UDA gi ODM gi chembe moko manyalo bet ni dwaro riwo paro gi chembe ariyo madongo gi mana ka jiwacho ni koro gichiemo e abind jaduong' kata od jaduong' to ka giwacho ni oyo waera ka jo family but kila ng'ato chiemo e od min mare to bende sawa ibiro doka koro candidates nyalo wuok ni koro chung' mang'eny UDA gi ODM piny kacha which is not likely to happen nyaka beni wadhi wacho wach mar zoning e yo mochiko yo kabisa en headache to gima jo onego ng'i en ni wang'iyo gimoro ka VOJ wang'iyo mesa mar president en e kom maduong' moyo komite kwang'iyo mesa mar president shida achiel ma jogi nyaka wuoye en turnout ma 2027 to turnout ni obiro e wach mar framework mar operation ma gidhi tiyogo 2027 e golo kura kata ywayo kura mondo bi kiwacho niya ni joka nyang'ane kende machung' to nyiego dhi betie e doho ka joka nyang'ane dhi kun okay ka jo mikai mwacho ni mochung' sawa nyiso ni rero dhi timo ang'o okun odhi okuot apane mane wach makare ya fumi madoho apane mane wach makare gidhi kuot to ka kuot bedie dhi tamo ker mar yudo kura mang'eny mogik monyalo e Luo Nyanza omiyo gima sama gigo bura no nyaka wuo kodgi nikech wambe wadake e Kenya ka samugo bura
paruru ni wan kaka samoro jong'ad rieko ma pod tindo waparo ni dalawa mar doho ni wati gi nying jaduong' kik wati gi nying minewa yes minewa ber lakini watita gi nying jaduong' jaduong' moriwo dala ma en ker wayie jochung' jayudi ochung' achung'a jayudi mochung' nikech at the end of the day waduto wan nyithi teko ne kuom ng'at achiel wuon dala nikech ka wakelo kura mang'eny ka ogweno chung MP ochung MP to chung MP to chung MP waduto wan gi jowa abich kwa kele mesa to wan gi ji 20 to ngiso jowa gite ni oweyo kura maduong' moloyo moko ngin mar ker ambe upara batamo para iye kanyo winjo kono wido ka ker yudo giecha maduong' to ang'eyo ni bende gidhi bet gi wach ewi legislative agenda margi nikech sa parliamentary group meeting ok gidhi go mbak siasa kende idhi ngini chike mage mani order monego bene giwacho chike mage magin priority monego bene gitimo nikech parliament nutieko recess koro watimo nade chike ma onego bene waketo kare kapok bunge ovunji dwe mar 2 higa manyien hapa ni mago gik moko malich magidhi wacho erokamano governor okang'eyo ang'e ni bang' tieko twagni ang'e ni okang'eyo ni bendi ne kwethno koso akwa ng'wono kia keth dhoga ka yemno Victor ing'eni komo mar gavana maonge portfolio ni en komo nyaka mi luor nikech bende anie kingpin be maonge portfolio nikech pod onge kingpin erokamano koro aparo ni kama Wood Mwalimu tene to Ken be tene en wach magisetieko gima adwa medo en niya gima nyaka ing'e ni buche mag siasa mora mora matimore kaka koro ma dhi timore ni nitie bura manyosego manosetieki e wechegi onge buch siasa mora mora obed noluong ji State House obed noluong kia parliamentary group meetings ainagi bura nosego manosetiek weche koro jogi tibiro isomo negi manang'o gik manoseng'adi nikech wajumbe chiegni 200 100 gi wiye laro mana 200 gi ok de ng'at ka ng'ato bi gi pache kacha mowach makao gi sechego nikech wajumbe gi be kuom gi omoke rot ng'at ka ng'ato koro ng'iyo ni taduogo koso ka duogi ng'at ka ng'ato ng'iyo mare kama gintiere ni gin bende gi tung wajumbe gi bo tung nikech jok machalo odhiambo tieno gini kama bende soko gi bende soko gi moko bende nitie maticho tamo nyaka wawach negi ka maticho tamo dhin to ere kako nyalo yudo shortcut mondo mi olure kotenore bath jatend piny ka mondo oduogi koro kae kama ng'at ka ng'ato protect interest mare nyaka jatend piny bende iso koro embe kodhi ka tembo ng'iyo mana kaka inyalo konye mondo mi otim ang'o oduogi nikech rigi ji gi Sifuna gini ka bo make gi kama rach kichinga ni Sifuna ni bende ng'eno wabiro go wiye kanyo to kama ineno jowatene kani nafas mowe ODM cha ok lach ahinya mak mana ni owuok kogo koko ochalo mino kata dhako madhi to dhi kogo koko e chiro kendo go nduru matek ji winje ng'ato onge sendi ok ni kama oweni ni no pek ahinya bende owuok to miyo machielo osekel kare ka gima koro chando jaduong' ni koka jaduong' ni twe dhoge kikogo koke e chiro to dhi ema onge Oji kata onge yumri go ke dala cha sinya je no wacho niya koth dhi en koth dhi to giko ni biro dhi koro ng'ato bende jaduong' kapok okelo miyo mar 2 to nosego kwan chon ni miyo to chieng' na kendne ok ochiwo ni to kendo koro ODM nosego kwan ni miyo ni to chieng' no dhi mak mana ni kako dhi ema ok nyal control enduru ma ji ok ywe moko ni mina wuona nyangi yo la igoya to kata mana law marwaki ke to wacho gigi to dhi moto launi tie iwinja iko to chope chiro koro mokale chiro ni bende chieng' chiro ni to ang'o matimore ni mano ji ng'ane matima ng'o koro wich kut mano okelo ni maji to kare ma bota me dak godo koro mane wich kut ma donjo kibiro
e wach siasa kama koro tenore godo en niya weche mag zoning dhi bet to ahinya twak madhibedo e kind UDA gi ODM kata ka pok gidonje zoning mana kaka iwinjo Odhiambo wacho cha ni Oburu kanyocha ni Okindu kocha tiwinjo ko wacho ni magi gin area magwa magi wan mwago e tacho miyo kwadiyie ni chaki chungonwa jok mamoko kae mano no oro signal mbele omiya geno ni kapodok gidhi e meeting to bura no osego ma agenda achike ng'iyo message mancha no ne wajumbe gi joma dhi to wach ni agenda gi program ibiornegi ka gisechopo kanyo kata ibiornegi bang'e tiende niya mano ne ok nyal bedo leaked to by the time magichopo kacha to ODM ing'eni koro en miyo miseroka to ok sere asera nyocha nosebire kenyni to kendo biro gi nyithindo kamo bire kenyne gi nyithindo ni nitie nyithindo mano oyude od William kae nyithi UDA moting'o Kithure Kindiki gini koro ji dhi winjore niya nyithindo midwa nyuol manyien sani to gi mamoko mano obiro ni gidhi dak nang'o post 2027 mondo mi nyithindo mano onwang' kae gi kik ODM chagi mano William dwani mondo protect gi kamoting'o Kindiki gini to mano obiro godo ni bendi wacho ni wane mwabiro gi nyithindo mathuon machalo Kaluma gini ineno wane mwabiro gi nyithindo mago gi lach ero machalo Junet gini koro ka gidwa ng'iyo to ere kaka gidhi ruore to gikikore ka gichomo campaign ma 2027 emomiyo achiel kuom gik madhi ng'iyo campaign strategy margi ni gidwa approach 2027 machalo nade nikech bwana cha bineno ko othung'o jatend piny kaeto sama ging'iyo campaign ni gidhi ng'iyo messaging margi messaging margi ka gidwa wacho ni wan wadwa chomo agenda kuom gik ma jatend piny timo kar wae ODM kai waneno Rironi Mau Summit waneno ka Gor Mahia Ring Road riloso waneno ka gik mamoko gi timore to magi mapok otieki koro ginyiso jatend piny ni mapok otieki mano isechako gi ng'i kaka itieko kaeto gidonjo kar messaging sama gidonje messaging ni kweth mobalo cha bende ng'iyo ni to message mane ma joka ko koro ting'iyo ni to ere kama yom wuokie magi nyalo dino sama giwuotho kanyakla erokamano weche ng'eny to sa bende nok kodwa ka Ken dibeni e kit siasa magore kaka yamo ne ringo ni Rigathi Gachagua en ng'ama koro jowete gi mamoko e United Opposition neno ka gima koro dwa kete tenge ing'eni mano te siasa nikech ng'wech mane Rigathi Gachagua biro godo cha to nikech gima iluongo ni interest dwaro mar ng'ato ka ng'ato ne chal ka gima koro ne temo umo mbi mar jo siasa mamoko maketo sirikal tesre makoro gin koro ne ok negi tahinya bang' ka neno ka yiero manotimore Olkalau makoro nomiyo Gachagua ogo agoge kabisa kendo mowacho ni en ma entiere kod ombulu tanda wuoya king'iyo kweth ma keto sirikal tesre ma ochomo jomoko bende gadieri mowacho ne gini bende kinyal bedo abeda kamoro ni linga linga to wan wamanyo ni ombulu wabiro go milion 5 ichung kar kendi chalo yien kato idwa kawo nwa miya ni koro dhi largo jate mang'eni mano nochomo godo jatend Wiper Kalonzo Musyoka to king'iyo ma nyisi ni nyaka to gin bende ne giduong' wiye nikech pod ne ok giyiere ni en ng'a madhi fwadho bandera mar kweth ma keto sirikal tesri kapo ni gibiro ni gitiyo kanyakla to en ng'a madhi fwadho bandera margi to yo ma idhi winjore godo dhi chalo nang'o tineno ka gin fwenyo ni ng'ani kapo no weye modhi ng'wech modhi godo no to nyalo biro bedo negi matek kech motelo chien kacha nosenyiso ranyisi moro no nyalo biro dwaro ni atamalo 50 mar sirikal midhi losno kapo ni nyaka giliw kete sirikal ma manywanda to atamalo 50 mar sirikal no nyaka dhi ne oganda mawuok e masawa mar Kenya manyiso ni kapo ne untiere kod riwruok kanyo moting'o Fred Matiang'i to ting'o Kalonzo Musyoka to ting'o Edwin Sifuna kapo ne giriwore to ting'o ji mamoko go moriwo koda ka joma wuok e masawa ma ugwe ma masawa ma ugwe moting'o Munyagi ne kanyakla to nyisi ni jogi te kane jo Gachagua kod Lange osekawa atamalo 50 koka gichako pogo machielo ne koro ranyisi cha notang'e e kinde mokalo ahinya to bang' yiero moro madundo mabende noyude kome moko mag MCA moriwo koda ka Kariobangi kacha nowacho koro aparo ni kata king'iyo kaka nolose wach mar kombe milaro Nairobi to ma nong'iso jogi ranyisi moro koro sani ka koro noduogo gi mbi mapek ahinya taparo ni ne gibuok to giwacho ni
gimo nyalo timo ne ng'ani wakuong wagoye mondo teko ne odog piny. Koro kada ka ji dhi e mesa ni koro ji dhi loso ni nyalo tiyo kanyakla to oseduong' wiye ma koro nyalo ridore kuwuok kata malo 50 ne cha mochope kata mana 20 mondo mi 80 modong' jomoko bende opogi. Koro ena yo mitiyo godo to mak mana ni gikone king'iye to kaneka wanyalo bedo kod riwruok moro motegno ahinya mar kweth makwedo sirikal. Nikech dwaro bende nitiere, ng'eni Uhuru Kenyatta ma bende jatelo piny mokalo bende nitiere kod line up mare mochano. To line up no ang'eyo ni ok thoro ywayo machiegni ahinya Gachagua nikech Gachagua kode chalo joma koro laro mbi mar Kenya madiere. Mar Kenya madiere. Erokamano. Brani paro nade? En ng'ama koro itengo kata iweyo oko e kwano mar United Opposition ka. Gi kit siasa mosebedo kogoyo. Kenya dwani no siasa. Mane pok ginene ngimagi. Wane kore commit. Wane commit. Tawacho kamano nikech siasa mwaneno ka an ka ng'iye matut. The only currency mantiere siasa, ken currency elu ng'ade kitungu ya jowa. En betrayal. Ndogruok. E diere mar siasa. Mid siasa en ndogruok. Mid siasa en ndogruok. Kendo mana ka jogi time, anasebete yasenene. Kawuono ibet go gweno. Godhiambo gweno manung'isi ni ng'atini osendho gin gi VOJ. Nikech VOJ koro miye mamit moloyo. Kar mana ngima ndogruok e mit ngima. Omiyo king'iyo opposition nitie ndogruok moro kama mit kabisa. Da pimoni e tieng' diriyo. Tieng' mokwongo wapenjre penjo maduong' ni ng'ama omako joma keto sirikal tesre mafwanda, ng'ama omako telo mar joma keto sirikal tesre kamoro achiel. King'iye tido ni Sifuna kowuoyo to owuoyo gi mulo mang'eny kochomo Uhuru Kenyatta. Gachagua ka wuoyo to wuoyo gi mulo mang'eny kochomo Kenyatta. Kalonzo be ka wuoyo to kiwinje ka en gi wach moro makech ahinya kochomo ng'awa Uhuru Kenyatta. Ng'ama chung 2027 e pacha anyalo bet ni okan kare en Uhuru Kenyatta. En mani koro kuchung nikech chik otame ni okonyal to debe ni chik oyie ni neno mach. Lwete nitie kuom jachung' mar opposition ka. Lwete nitie kuom jachung' adek. Achiel lwete nitie kuom Sifuna. Nikech Sifuna pok noyanyo Uhuru. Kendo ka nje jo ODM ne ba makech mo matin to kona jaduong' wando ni konyo wa ini usi Raila kende manyaka samani Raila koro wewa waluori. Aya. Gachagua kochung Mount Kenya nyako wuogi wadwa mang'awa ma Uhuru Kenyatta. Azimio chaki ng'iye Azimio. Jatenda Azimio en ng'a? Kawuono en mana Uhuru Kenyatta. En mana Uhuru Kenyatta. En council chair. En council chair. Koro ngiso ni opposition papetia mare. Jatuke. En Uhuru Kenyatta. Okay? Mana deal makende. En jagwel puch. To ji miel. Koro ng'amo yiero e mabro bet. But mano koro kela e ng'iye fun mar ariyo. Ni to ka machacha en adier ni en jagwel puch kaka wado wacho ni. To wapenjre ni eno kare interest ne en mane. To mane kuma ng'isi ko siasa dwa tugre mamit. Wada kwa ni winja ka. Niya koro Uhuru Kenyatta kong'iyo jok machungi e opposition gi jok ma already nie sirikal. Ipani interest mar Uhuru Kenyatta ni kanyi. Nyalo bet niya chunye mar lombo wang'. Mar wuondo jopiny ga iluwo ni dindi migalo. Entiere kocha. Kamo nyagalo go jopiny. Mondo jopiny kik lawe. Nikech nitie makosa moko ma kwacha koch mar Uhuru Kenyatta obro lawe. Koro mondo jopiny kik lawe, onindo korka opposition. But debendo onindo korka opposition to o hold brief ne sirikal. Gimomiyo ng'ama nigi ohendni madongo dongo maheo familia mar joka Kenyatta e Kenya ka onge. Jok madwaro stability maber mar piny ni moyo joka Kenyatta onge. Omiyo jogi endi kuma gibetie kotelne gi wuodgi ma Uhuru. Interest gi en ni Ruto doge power. Mana ng'isi maonge luoro. Erokamano. Gavana adwa ni goyo wiye mapiyo piyo. Sani no ka. Atene kama mwalimu ndo wache dira ahinya. Imbe wache nikech kambe kanja wache ka ni Sifuna ng'ato omako lwete. To kijende moko ari adek dhombui ka romo ni tinde wan jo broad base. To amba gomba jo broad base kama ginena gibi gimosa. Adier mantiere ka en ni siasa is about interest.
Tana wache pile mabe onge mung'o wach. Ni interest kamudhu ketie interest ni gima koro konyo ka usego lokacha. En ni kaka oganda un gi jo od bura die od bura. Mane mabiro konyo un gi jo od bura die od bura. Awacho kenda nuoy. Biro gik kama kata ODM no rach. To kung'iye to uyudo ka ODM no unie gi jo od bura moko pira dek. Maka koro tek tinyalo manyu mondo eka dhi thul ng'ato. To kasani Sifuna dhi obiro gi ji no gidhi gikawo jogi endi okelo confusion moro ka jo od bura uonge godo kiny no ywagi e cho nekech uonge teko oteku bedie od bura mae momiyo nyocha ne odhiambo kwago go mbaka the people's bench kocha to wach moro madhano kuka neno ni samoro yot mondo mi Rigathi Gachagua obiyo tigo Uhuru Kenyatta bang' yiero ma William Ruto dhi tiyo gi Rigathi Gachagua bang' yiero mabiro ne nekech siasa nyakodwar control mar bunge nikech jalcha nyalo wacho ni en gi jood bura 70 nikech DCP dhi kawo kom mathoth central. Oburu daktari Oburu Ginga wacho ni wadwaro power to power ni kami kuongo yude en mana bunge emomiyo gima ODM nyaka ng'i malong'o en weche mag free and fair nominations. Mano kende daktari mano kende onge wach moro nomination kiseketo modhi obetie maber mang'ama ne ok otiyo oyuda thuolo mar dok dala eka bende obeda yanga ni kare siasa ni iyiri mana kitiyo ng'at ma samoro biro gomenda malach kaka koro Wood Mwalimu joko thumu iwinjo go kako ywak kacha koro ka joko biro ting'iyo ni loyalty margi e party chalo nade mae momiyo Raila ne ok ofuo nikech nitiere jok moko manoneno chon kotimi yiero ni to bang' juma achiel jomoko oseringo State House osedhi tiende ni ng'at ma in godo ni ben ng'at ma nyalo bedo reliable mogik e wi wachno mana kaka iwinjo wache siasa cha Uhuru Kenyatta nigi pesa to Rigathi Gachagua sani nekech ogoyo William Ruto nigi ji jogi ohere ne koch oyoko dand William pile mo Uhuru ok nyal yoko koro bang'e kosedhiyo gi kamembo osenwang'o interest ne moseyudo wajumbe kae ka koro rigi ji biro duogo nyiero ODM ni dong'une gin gi wajumbe 3 kata 10 kende koro ka kutugo karata uka William ni bende oeri onge jesiasa mahero ng'ato oeri nikech gimi kelo ODM ni obiro medo siko godo mana ka dhi konye ka ODM no julo wajumbe hero kamano gavana wach mogik ni wach mogik gavana siasa onge osiep en interest en gimi yudo nade en gimi yudie hero kamano Wood Mwalimu wach mogik en kaka ado medo e wach mowacho ni gima na wacho ni ng'ada ni kama siasa chomo Rigathi Gachagua biro tiyo gi William Ruto to maduong' moloyo party leader maro yie wuok kod dakika achiel party leader gimoro ne wacho ni gimo ne gikaw ikete maino kabisa waduto wan jo ODM onge ng'ama ok ja ODM to samoro waneno gar moro ma jok mo gar nwa go e ODM umiyo waparo ni koro une makoro lich moloyo unyalo miyo samoro jopiny miwa gini endi ka onge chama yienwa uru especially Kaluo ni wadhi nomination makare ng'ama biro bet e komno en mana jaluo ok en ng'at moro amora mondo wabed go teku maber kwa dhi yalo gi jogi endi erokamano Ken wach mari mogik sa nok ndi erokamano Ichaloso gi jo Kagana mang'iso gi ne gidar jotelo kang'or gidar jo siasa kang'or koso ni ngiso gi ne gipara chieng' yiero naparo ni mane gima anya chaka wacho kendo sani angeni sani IBC kelo pesa kampeni kiwango mane to gikone wang'iye ni to en ng'a ma idhi miyo tiko to en ng'a ma gikone dhi gone ombulu mar mondo miyo dhi okaw lemo mar telo erokamano nyakona Mgajwang' mane mokelo e giko mar twak mar kaka wanene okinyi ma kawuono ne en mor mar bedo kodu kata kamano pod oikore mar go kodi mbaka e weche ma opogore mamulo ngimani kaka jago kura oriti ma kawuono nyinga en Victor Otieno Juma.